They need a hall. Ginase bedo Agoro Sare. School no need a hall. Yes. Gin gi boys of excellence kanyo. Ma nyathi chalo lo kacha. Agoro Sare sa Timomos. Therefore, Nyathi chalo lo. Itere nyithindo modhuro. Nyathi chalo lo Agoro Sare kacha. Koro kane apani nyithindo ka sani gichiemo, ko gichieme laro, to gichiemo classes. Gisani makoth bende burore ni. Gisani makoth bende burore. Koro aparo ni priority margi mane gikwayo mondo mi otiek negi. Then the good thing en ni ne gisechako. Nitie group moro miluongo ni Chaka Chaka. Yes. Agoro Sare no osechaka chaka. Koro jatend piny owacho oyudo ka ne gisechako. Obuga. Obugogi. Yes. Okang'eyo koda jaduong' Okeyo 300M 30 en 300. 30M no. Bende no kanya chwali kamoro. Pesa no duong'. According to me, pesa no duong' nyalo actually apani Agoro Sare chapa no tiyo part modong apani na finishing. Gisetimo larger part. Yes. Ko can between 60 to osechopo apani 60 to 50% gedo cha. The last time I was there, Okeyo osetemo. Japuonj Okeyo osetemo. Yes. Kata kamano wadhi manye ka wayudo thuolo mar yueyo bang' oboke ni ma Daily Nation. Yes. Wang wamanya ne migosi Okeyo. Then ogo erokamano ne jatend piny owacho migosi William Ruto. Ma bende nolimo skund yawuoyi ero ma Agoro Sare. Yes. Ang'o manyi neno kata manyi luwo ko Agoro Sare? Koya Agoro Sare anno kanyo ka jotelo actually romo no ne ber kendo ne iye pek. Jotelo ma Nyanza wuok oko kar rom gi mar romo ko jatend piny owacho. Apa ne ber? That was really good. It was a good one. That was really good. E kaunti ma Kisumu bende jatend piny owacho ne olimo chieng' Ngeso. Yes. Kama ne oyawo ndach okolo manoreru. Mawuok Naivasha. Ochopo Kisumu. Togo nyaka Malaba border moywa nyaka Tanzania, Uganda. Yes. Kendo nyotele koda jotelo buora Kisumu County ka Kisumu East. Kane jatend piny owacho nolimo Kisumu. Ni winjo gima jatendi nonyiso jatend piny owacho ma Uganda. Youth leader ni. Sema wanyo, ukiwinjo watu yako waache kusumbua sisi. Your people should not be disturbing us in the lake. Hapo amesema we need to be coexisting. Museveni, kwanza Migingo Island. Museveni, you should leave us in peace. Ya wakideka kinde. To youth leader chako do microphone. And bingini anaya kuonde ma Donam. Nyanam. Nyanam. I'm telling you ni polisi ma Uganda go komako ga jolupo makoni. Kitiyo kod garieta. Marach sana. Kod wugo to wach machielo. Ka giduogo. Wach no kigone mbaka wadu gibinelo. Koro youth leader notemo. Osiemo wang jatend piny owacho ma Uganda. Yoweri Kaguta Museveni. Okone ni leave our people alone. Let them fish peacefully. Yes. Apa ni Namduong. Anto nana nosimo wenda ahinya. Osoke. Namduong. Why are they? Nambo. Negituo ni Migingo Island no. Mar Kenya. To namuluoro Migingo no to margi. Chieng' moro be winjo ka giwacho ni rech mane nam lolwe mar Uganda to pito mar jo Kenya. Koro kwa kawo piwa gidong geregi. Gichamo ndaladi. Gidhi chamo rech ndaladi. Anyway, story for another day. Yes. Jatend piny owacho be nolimo Seme. Mando kidwa ni wuoye. Seme ya Kodongo. Kendo nyikal ne kidwa ni dhigo maber. Kendo no yao TTI. Then ne ntigo kuma Gasat Beach. Kodongo nodwako jatend piny owacho maber. Kabisa. Apa ni makofi. Poch koto pak jadugo na Maseme Dr. James Nyikal. Yes. Kum neno ni irwako wele yo makare. Kendo nobedo maber. That reminds me of tipo mar Kimani Ichung'wah karedhre piny. That was an accident. No, an accident. Why was he jumping at that slight place? People are making fun of it. No, he made a mistake. How did Ichung'wah avoid the people? Kama kata Nyikal kalo ka udha wuotha. En jache nidhe. No chikre. Kama ne kakiwinjo ni jachien jatimo nade? Jachien jarire. Ngini koro pache to wacho ni ingini Nyikal ema koro dok make. Aseneno nyathi matin momor moil kaka overexcited, exactly. Overexcited. I think it was just overexcited. Anyway, it was a small thing. Yes. One go be flip the cameras. But the cameras were on it. It was live. Exactly. We are going live. Live. Ichung'wah, we are live.
as you are thwapping the matope. Yeah. Inge matope? The chudos. The chudos. Mos, lakini nyikal nodong ka nyiere chunye to wuon to notime nade. Nien No ma. sorry. Gin gi nyikal gi senator. Mara ojenda cha emoni go beni make. Ojenda cha otegno molo nyikal. Itu nitomo jende moni Ojenda bonsa. Ojenda ni go beni makonyo ichungwa kabisa. To bodyguard nani kanyo? Oriembe tich yote. How do you leave mheshimiwa to twach ni? I'm supposed to know mheshimiwa the correct thing. No. How can you be there and kata kipenjo Ishmael? Bro nyisi ni ka en bodyguard nyaka ibed ngama ni angech. Isi ariambo. Osi bodyguard bendo ni gore piny mondo gibed. Ero, koro bodyguard be nyalo ware chuodho to wach ni jatelo giro yudo ote. Yudo ote. Ishmael bro koni ni seche ka in bodyguard ibed angech. Yes. Okinya beta kanyo dianga book to mheshimiwa is eating the ground. matope. Yeah. I know some of them were questioned. True, honestly speaking now, not on a funny note. Moko koma eno penji ni sijema jatelo mulelo nun kan. Bedo bodyguard jatelo. Koneni teach matek. ki buonjo kata ka jatelo lwar. An chick Kata mami to gibuonjo. Okay, buonji. Chick manose puonja kibedo e VIP dais. Kitero jatendi wuoth. Yes. En ni kineno ka jatelo nyiero, ok inyier. In inyieri ng'e mbak jatelo. Minyiero ni nyiero ang'o in? Ino kinyiero makata nyiero. Ok inyier. Kata mit. Tilinga thi. Have you ever wondered gimomiyo bodyguard olinga tok jotelo? Very quiet. Kata ji wer to giwer. In iwer mano ne wendi? Kata mano ne wendi miwero no. ing'e ni kanyo bende gin right. Yes. Inyalo donje mor mikia. In ichako weri pam Exactly. matich moteri kanyo po ka gimoro osetimore. Jatelo kata ng'ato crack ne jok mbele kacha mamiti malich mokalo. Yes. Imbuno. In kaka jarit. Imiyo dhogi ti. Jarit jagoro jating dai in ikia gigo. Lich. To gin ng'eni gin ema gitiyo ga tich ne jotelo. Kelo namba. Ikelo. Namba to nyaka ikel. Namba to nyaka ikel. Jatelo nyalo neno jatkat moro kawuotho kanyo maber to ogine. Ori. Ong'ine ni in mine. Ne mine kaka itimo. Mine. Kendo king'eni kik icham chiemb jatelo. Ok adhi ringe. Kabisa. Jatelo we adhi ringe kende. Nyakon moko jong malit osetimore pacho kaendi. Ok dwa we moko wuoye wach migosi Rafael Tuju. Yes, where is How is Rafael Wuda Tuju yaba? NIS, how is Wuda Sembo doing? We need to know. Acting. Huh? Owuok odhi interview e nyakalondo moro pacho ka. Yes. To apoya nono obedo abducted. But what I'm asking, do you think he was driving with the driver alone? According to the report, he was alone with the driver. And the vehicle was found dumped somewhere in Nairobi. Is Tuju not having a bodyguard? What I know of him is a gentleman. Yes. He's a simple guy. Yes. I've met Tuju in several locations, by the way. Asero mongi Tuju kon mang'eny kani ani ato Tuju kaka neno. Without bodyguards. Without. So maybe no kowuotho gi bodyguards. Maybe that's the case because. But I'm thinking ni logically ka ngimani ni nitie state makoro ngimane ne bede no. Yes. To onego bed nomandre gi meke moko matin. Because before he already reported. Ngimane ni andaki gari moro ne luwe. Osebedo ka luwe. So if I was Tuju to from day one mane issues ochako luora, I would have people around me. I would be that person who would not walk alone. Yes. Number one. Yes. Kama dhiye nyaka ng'e what I'm going to do. Gima tera kanyo nyaka ng'e maber. Kendo nyaka ne ni sas kamoro amora ma entie. Jomoko mok tin ne aberiyo ni buta. Joga. Yes. Makang gi abduct ji. Tok gidhi abduct wawote. Nyaka moro ang pusre. Nyaka moro ang pusre. Ma ang tere report. Kitabu gi jogo te bende ba gitie kito bende mano ne biro dhano lori. Dong nyalo bet ni in gi gari moro ma intie. Yes. To jomoko be telo ni kata luwi e chien gi probox moko kata gi axio moro matin. Mondo mi kang koro idi nduli pincha. To jomoko de bae kata lisasi malo. Yes. Kata de wuoge gi ng'wech madhi go report ni wanto mwaneno ni jatend wecho jogo dhigo kama. Yeah. And then happy Sabbath. Happy day. With good news. Ange kumidhiye. Ange kumidhiye no. Uonge good news kawuono Jadwen? We are very sad. Why are you sad? Wan kaka Jadwen we are sad.
one of us nol kume acid. Kanisa ma Nairobi. Yes. No, Brenda, okay, blame that woman, number one. Or that lady. Yes. Kiero wadu titimone marach nango. No. Kiero wadu titimone marach nango. Kata kokiero wadu itimone marach nango. You see, sometimes jichakoga relationships with different opinions or different hopes. Hiyo relationship ni bro, they kama. Ituchupo kamoro mineno kakoro ginok they kama ni para. Okoro kem. You are allowed to pull out. You are allowed to say. Yeah, but you're not allowed to harm somebody. Yes. You're not allowed. Kanye makoro. To make the matter worse, Brenda, jogileme kanisa chiel. Ginya bedo ni branches mopogore. I don't know whether how you guys call it, whether it's a branch or what. Yes. Or a district. One denomination. One denomination. Yes. One God. One Christ. Yes. One doctrine. One One belief. doctrine. Ginya bedo ni chieng Christmas emo kudhi kodwa. To lakini SDA aneno ka gin joma beyo. Nikoro moja aneno ka jaod bura maseme manyo laini. Yes. Producer mara ye wakao yo machuok wa yuda ne kwa nyayudo jaod bura maseme Dr. James Nyikal aneno ko manyo laika wakao yo machuok nikoro mogo jo ng'oduogo.
Mana kamano nyako moga jwang' ne wan e tudruok ma achiel kachiel kata e tok tent. Yes. Kod jaod bura maseme Dr. James Nyikal. One on one. Enjere oyudo ko wago mbaka, owatiko go mbaka maseme. Ka koro aneno ko tamo manyo lai kanyo. Nyiso ni en live is watching. Giluo chenro. Kabisa. Achiel kachiel. Wamor kod ujo seme. Wamor kod ujo kodongo kuom nurwako welo maber. Kata kamano wadhi tudre kod wan gi geno mar tudre kod jaod bura maseme. Yes. Dr. James Nyikal e yor simu thuolo machung' mabiro mbele kanyo. Bang'e bende wan kod geno mar tudre kod japuonj maduong' e skund jawuoyi ma Goro Sare. Goro Sare High. Mondo mi gipimra ni nyobedo. Mapiyo piyo kapok watimo mago Brenda. Yes. Mapiyo piyo boke mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Ang'o mineno kodhienyre e nyimo boke? Wach maduong' kae en how deported Chinese would cost Kenyans 7 billion. Kata neno koket kanyo picha mar interior mano jatend migao mar weche go. Kaka jal moro mar kido no ma jopiny China mane odwoki e thurgi nodwoke Bagras. Yes. Ne dwoke no ero nyalo miyo nodwoke at midnight. Odwoke at midnight Bagras. Midnight. Kaka dwok mare ne nyalo miyo ganda jo Kenya wit kwano mena matin ne bilion 7. Bilion 7. Bath kanyo no tipo mar manen jaod bura mar Arieda kinde machon. Yes. Migosi Raphael Tuju. Penj maduong' en nang'o? Where is Tuju? Where is Tuju? And then piny kanyo no kantie tipo mag kama chal kagima ni kunye kamano ike ringre oganda mok tin 14. Yes. Detective from the DCI homicide unit at Makaburini Cemetery in Kericho town yesterday. And then pache kanyo on the spot tipo mar interior cabinet secretary Mano Migosi Kipchumba Murkomen. Oscar Kipchumba Murkomen. Attorney General Dorcas Oduor. Douglas Kanja. Mano ogai mar obila ma pachoka. Kachiel kodaka Immigration Director. Yes, Evelyn General Chelugat. Evelyn Cheluget. Elibot market kon mane bro lu. Mapiyo piyo ite who killed Sharon? Judgment due in May. Yes. Mystery depends in Kericho's mass grave. Ite mar ariyo nyakor Mogajwang. Mystery of bodies buried in Kericho depends as DCI seeks exhumation orders. Exhumation, Yes. Kakoro idwani mondo mi okuny burno. Ringre, ogol ringre oko mag oganda ma bende ringre gi ne opandi kata noiki e bugogo eko mathany. Yes. E gwenge eko ma Kericho. 14 people. 14 people. Meaning these people were killed at once. 14 people at once. Was they killed at once? Huh? Yes. You know, I was thinking, I was giving a benefit of doubt, may begin joke more were unclaimed. Many mugs. No, unclaimed before they are buried. The Itimogalendo. in charge. Itimogalendo. Kedi ifaki ichiwo period moro mar time. Ne jopiny mondo mi ngata ma ng'ato gi olal. Yes. Dio confirm. To kalendo period no koserumo eka koro ginyalo iki okigi gotieno during the day. Lipot makaman ket kod mani bro somo ite mar ariyo ite mar adek ka bathe kanyo weche mag Facebook nitie kanyo. Meta faces fresh storm as moderators complain over content from AI glasses. Chal kima Meta faces fresh storm. Chal kima gintie koda midhiero kotenre koda kit lony manyasani ma AI ma bende sani koro keto gik moko ma samoro ok mor kata ok lu lai ma giketo gin kaka Facebook. Yes. Laigo maneno ni kata chike go ma protect jopiny. Meta, the company that owns Facebook, WhatsApp, Instagram, gonna get rich. Meta mo on Facebook, WhatsApp and Instagram has found itself facing more complaints from Kenyans who are hired to train its artificial intelligence AI from information captured through its Ray-Ban Meta glasses. In the complaint filed by Oversight Lab Africa, the employee says that the video clips they were required to label included explicit sexual content, bank details, pornographic and disturbing communication between users and Meta. Ahundu winjo kanyo? Endi bisi chat gi Meta al. Meta? Yeah. They chat with the people. Ma inya penje kata ni who is Brenda? To duoki.
then Very ipenje fast. kata ni who is Dr. James Nyikao to bro wacho ni koko ng'e biti kaka giwuondre go penje ni did you mean bla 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 bla. Yes. I know them. I've chatted Meta. Yeah. Kaw thuolo mari mondo misom report market kod man itie mar adek itie mar ang'wen nyakod Mogajwang. Eite ma piny kanyo. Kapod itie mar adek aduok chien matin. Yes. Family lawyer say Tuju missing since Saturday night. Former Cabinet Secretary Raphael Tuju has gone missing. His lawyer, Mr. Paul Nyamodi, said that the whereabouts of Mr. Tuju and his driver, Steve Mwanga, remains unknown since Saturday evening. According to Mr. Nyamodi, Mr. Tuju's son received a call from the officer commanding station at Karen Police Station informing him that his father's vehicle had been discovered abandoned on How comes police emagosim? Jomoko menene, okay, what happened is that the family no report. So after reporting, to happen police no chako menyo, then bange to discover the vehicle. No, the police are joking with us. Even they are joking. Ma'am, say that. Instead of discovering the vehicle, they should discover Kamatu Unity. Exactly. How departed Chinese staff could cost Kenya 7 billion in rail tender row. Yes. Kenya has been blocked from deporting, arresting, or intimidating employees of a Chinese contractor whose 2 officials were expelled as they challenged the award of 30 billion tender for the construction of Railway City to a business rival. Hey, Kenyans. Kenya inchi. Kenya. Kenya inchi. Ayo. Thuolo mar mondo misom weche gi eki mag japiny jo China moro ma bende noduoko dalagi. Oduoke Bagras, report market kod mano ni ite mar ang'wen, ite mar abich gi lendo. Thuolo mar mondo minon report market kod mano ite mar auchiel. Iwacho kanyo ni opposition, Ruto plotting Rigathi arrest. Aya. Opposition wacho ni Ruto is plotting. Opposition koro wacho ni jatend piny owacho migosi William Ruto chal gima chano meko mar manen jalup jatend piny owacho gine machon migosi Geoffrey Rigathi Gachagua. The United Opposition yesterday alleged a plot to arrest Democratic for Citizens Party. Democracy for Citizens Party DCP Rigathi Gachagua by the government. They claimed Mr. Gachagua will soon be arrested and arraigned as a way of taming his high octave politics. Thuolo mondo minon kaka sani opposition owacho ni piny owacho dwa ndhiyo migosi Rigathi Gachagua. They scare Raila no been arrested and detained so many times. No, those days we didn't have a rule of law. We were in the rule of the jungle. Why are they afraid of being arrested? Mano bedo arrested, mo bedo detained 8 years or 9 years or 8 years. Those days we didn't have a law. But noko teme, you know, their reasoning. Niko bedo arrested, nito ko they duoke chien, they teme. No, the government never think that way. Government never think Niko Make to will tame. But I'm also sometimes blaming the government. If you don't fear them, why do you just let them shout? Why do you tear gas them in Narok? Where was that? Yes, we also. By Yes. the way, even the Linda Mwananchi. Why do you tear gas them if you don't fear them? Everywhere, my opposition, they. Why do you tear gas them? Tear gas. If they're not a threat, we record again. Even if they are a threat, we are in a democratic state. The government should just let people do their own things. But Nimijoka. Under the law. Jeselmiga Mara Rita. Who is that? Mahi Emanu Kipchumba Murukome. Onesmus. Yes. Onesmus, no, actually, some of these tear gas and Jomoko, Giloso Kennedy, Marloso Nyingi. That's not true. Which cannot be true. Who sells a tear gas? Have you gone to a kiosk in where you stay, maybe tear gas kiosk or kata 500,000? You'll never find. Only Bilama Pachoka Mani Gitia. The same way. They are made by order. Yes. The same way Okenya they eduka town kati nyo bonde. Nyisa buduka mi use pistol. Maybe say they made okagi panga ka magi pistol. Onge Kenya ka. It's no shop. But they are made there. There's a special place made for them. Koro serikali oknya wacho ni moko kuom jotelo gi. Yes, they could be working with police officers moritoge. Manigi nyalo access tear gas. Not a DM. Kan police officer tarito MPA. Yes. To I'm attached to Kisumu Central Police Station. Don't put any friends kacha. Don't get to record give me some canisters. Yes. Man, not to make sense. Talk new, so. Manadagi. Silent wars threaten unity of broad-based coalition.
mano ite mar abiriyo. Manyiso ni nitie lwenje moko ma adundo ma bende nitie piny owacho masani ma samoro kung'eyo manyalo biro rumbo piny riwruok ni mar broad based. Kosa some marach. Silent wars threaten unity of broad based coalition. Iwacho ni broad based winjruok mane kind Ruto gi ODM nitiere sam gwagwa moko ni e kanyo. Sibling rivalry, power struggle, succession, ambition, risk and undermining governance. Yes. Mapani ka oting'o wach mar DP. Mag DP gimanyo weche mag DP go eko ng'ama bedo jalup jatend piny owacho. Yes. Higa makiny weche to thoth sa matin. Kipenjo Dr. Matthews Owili jalup gavana ma Kisumu obiro konini weche thoth. Weche dhuro. Sa matin lakini wakawa waten gi kidi. Ite mar aboro wacho kanyo taxpayers to cough up 3.1 billion for Ruto trips. Budget controller of budget flags extravagant government spending despite existing extortionate measures. Masoni jatend piny owacho mapacho kae migosi William Ruto pod bro dhi nyime kod dhi e wuodhege manyadhi kata bedo ni jo Kenya endo osego uwi mokawo piero kumba mochuo piny ne jatend piny owacho. 3.1 billion, that is a lot of money. Hey, that is a lot of money. The taxpayers will spend an additional 3.1 billion to facilitate president. Winjini PS Ngowe tells parliamentary committee the additional cash will fund 11 foreign trips after having already spent 2.2 billion. Jatend piny owacho pod chalo guok siwao mawuotha kendo odhi nyime kod timo trips ge pinje mopogore opogore 11 foreign countries. Wuodhe masani koro samoro oganda ja Kenya to onge ber moro amora matimro nade. Gen Z untie koso nuweyo. Swole budo. Who killed Sharon? Who killed Sharon? Judgment due in May. Manyiso ni report kotenre kod ng'at manonego nyadendi Sharon. Wachne samoro ibiro ng'e kochiepo chieng' tarik 5. Obro pedo dwe mar 5. Dwe mar 5. Tarik 5 dwe mar 9 higa mar 2018. The county woke up to a news of the brutal killing of the 26-year-old university student. Her body found dumped in a thicket in Owade village, Homa Bay County. That discovery set off one of the Kenya's most gripping murder trial, involving power, love, money, politics. Chilling account. To ladies, listen to this. You can't combine power, love, and money, politics together. Hello? Power. Tindamolo go ni hello. Money. Hallelujah. Politics in one basket. You cannot. Yer ngami kakido wuotho. Piny kanyo 350 what? 350 Kenyans trapped in Myanmar. Jobs come as 39 jailed. Oganda jo Kenya mok tin 350 sani koro ogingnegi e piny moni Myanmar. Kinde manowuondgi kod tijego eko magushi. Yes. Tije manyawawa maonge 39 magi to tuwe. Mdavadi nigi tich. Ingeni maiko opogore gi jail. Ma opogore gi. 39 jail not omaki. Oh, they are jailed. Arrested omaki. Nyiso ni osetwegi. Fungwa. Otwegi. Exactly. Tema ng'ato pod ting'o ga dhoge wacho ni tije ni e pinje maoko. Watu waende pinje maoko. Hustle tu kwako. Unajua wao ndio gi encourage so many Kenyans. Hiyo chenro mano kel mar kazi whatever. Ana feel ni gaga kibarupi pacho kama kata i doctor ni ndeodi. Yes. Gaga kibarupi. Kata de mane namka. When we are coming in the morning, you saw those fishermen? Yes. With the net in the morning. They're going to struggle to make an end. Kitimo tijgi kama ine thuolo. Gichodo kuot. Yes. Kama kata kotamiti yudo wadu moro nyami kata skuma matenbo. Pinje maoko gi kikidwa dhiye. Maybe dhiye yo machielo to yudo tijgi eki. Jo manoriek nogom ngero ni east or west. Yes. Home is the Turulo yie ngojo thurwa. Ite mar 12 gin weche go kuma pajo ndiko kod pajo somo. Goro mar Katun bende. Goro mar Katun aneno NCIC. Ogulo ndinge. Oso wiye chuodho. Yes. Kinde ma campaign dhi nyime, tithicho weche maricho, ineno furudutno. Yes. Kendo campaign
dhi nyime kiwacho weche mok ni kare, igolo chuodho malicho, igolo chuodho maricho. Ing'eni kuchuodho gi kiro kuom NCIC. To NCIC okawo wiye ochwe chuodho no. kabisa. Kendo ok giwinj wach kata matin. Ite mar 14 gin obok ma bende nondike higni go kuma kama nene. Yes. I'm forgetting last time who read the Today in the History. You did. I did. Koro Today in the History, March 23rd. tarik adek, I mean, teacher dweni mar adek, tarik 23 higa mar 2006. Ang'o manotimore? The country's chief banker is whisked out of his office by the police and taken to the anti-corruption headquarters before being arraigned and charged with abuse of office. Central Bank of Kenya Governor Andrew Mulei was freed on cash bail of 5 million. Dr. Mulei, who denied all 4 charges over the alleged illegal award of consultancy project worth 9 million, was originally ordered to find a surety of further 5 million and to surrender his passport to the court. Maisino ne onyalo tomo ng'wejo dhi e pinje maoko. Mba yude ne nyabedo matek. To report market kod mali non. Ite mana 16 gin weche go kuma beno timre counties wa. Kajiado judge warns that contemptuous regard for court orders is an affront of the rule of law. County official face civil jail over 1.2 billion fine. Inyalo somo report go kuma wego county ma Kajiado. E gwenge ma Kilifi. Kilifi was considered broken hymen alone not proof of defilement, says High Court. A decision of the High Court in Malindi has cast fresh focus on the weight of children's testimony in sexual offense case. This arose while the court was reviewing a 30-year prison sentence that had been handed to a man who had married a 15-year-old girl. The man was arrested when police officers disrupted a ceremony that was intended to formalize a marriage. Koro chiki medo redi, kotende koda lipode go eko mag ketho ratich nyithindo manyiri kata keto gi e keny go eko momondo. Ka chal ka gima idhi kawne igni mok tin 30. Koyudi ka itimo timbe tora kod nyathi matin. Yes. Kata kete keny kata nyise era. I think there is a law ma wacho ni kata koyudi mana kinyise pichni go eko ma ok beyo to inie ma waluongo ni the pornographic literatures. Yes, ite mar 18 wan gi weche go eko motimore pinje maoko. Ano kanyo piny US, Trump, Iran trade threats over energy targets as war escalates. Raiso ni piny migosi Trump kanyakla koda piny Iran gine jogo eko masani koro keto inga ne weche go eko mag ohala anya to kotende koda weche go eko mag lwenje ma bende dhi nyime e pinje go eko maoko. Yes. Sudan Army denies deadly Eid strike on key hospital. Mano bibo somo ite no ero mar 18 kako ndike koda od fwambo no ero mano mar BBC. Ite no ero mar 19 gin weche go eko mag ohala madhi nyime kod njaore pacho ka koth dhi nyime ka timo ji marach. Ndugu ni tumo pi tole besen. What is the difference? Otumo pi kogole ot tole besen mane dot kanyo. Maybe nitie another person that doesn't Makawe. Could be. Equity tops Kenya's most valuable brand list. Mane boso meite mana 19 kaendi. MPs block Mudavadi's 280 million office upgrade. Block kabisa. Hey, it only office upgrade. Yes. 280 million. Wait, Mudavadi. And I'm told Mudavadi is not very safe, by the way. Story for another day. But Manakanyo state targets Turkana oil fields, water supply and earning. Which you get mag oala hindi ite mara parko do chico, ite mara prario. Kanyo gi no bok mabalang kaito Kaptolo Mari. And then those kids are so happy. I'm always happy when I see kids happy. You see them? I'm very happy. No kakanya tino nigi sing up. No, actually marafuoko singar and ma kose bedo ngama duong dongi and it remain permanent. Why is it that kids like mukrega at this tender age? Ni milk teeth when you talk. Of the small one. No, this age milk teeth knows the shade.
nitie age ma ka nyithindo chopo 6 7 gimukorega. Look at them, they're so beautiful though. Kasi do kamutigo ti maber. Yes, actually that's what is happening to those kids. The Lord bless them. The Lord keep them safe. Itema mbele kanyo. History and government. Sigana. Sechope sigana. Oh, no, the same. Don't get sigana. It's the sigana. Yeah. Kabag. Gabaga. Nungani sigana. History. Okay. Aloko ne jokanya na miao. Midwa gurani. Aye. Ngina tema somo penjo mbona. Penjo history na yo no kotek. Gima na tek dingeyo. Mbele kanyo tie pichni mag nyithindo. Mawuok e skunde mopogore opogore ka thuolo mar mondo mine 27 Agaja Meli kod Kwan 28 gi lendo motim kod kembni 31 mana lendo go eko nyaka romo jwang 33 lendo go eko lakalaka magwelni matindo nyaka 33 odhi nyime nyaka 34 35 odhi nyime matin then ya mama goro lalgo nitie kanyo Mary Wanjiku Mahai ni Kano Mukindi Kingari gilakalaka nyaka itema mbele koni Susan mitimo makoni Humphrey Odari Odenyi sounds like kissing family home in Mbwambwa. Mbwambwa ni kure Kituru. I don't even see Odenyi. Professor Cornelio Oyola Abungu. Okay. Cornelio. Akata ongeke ona. Waria Mbugwa. Rongo town kama Gambo Kasere namba Nyamunga. Cornelia. Namba Nyamunga. Oyola. Namba Nyamunga. Hey. Na Rongo kama Gambo. Jorongo. Ogeno nuru maber. Wechige kuma ktuke. Ochakre ite ma 38. Yes. Odhi nyime nyaka ite mar 39 ka thuolo mar mondo misom Kenyan athletes struggle in Foreland Championship. Iluonge kanyo ninga Kenyans Brand Tinega competes in second semi-final race for men's 400 meters. Ite mar 39 Leopards keep alive keeps alive title hopes Ulinzi finally win. Weche mag Leopards kod Ulinzi ibro some ite mar 39 ite mag kanyo mar 14.47 billion budget deficit crippling Kenya's preparation for AFCON and other projects. Some report market kormano iteneri modi. Kibro paro ni tukego eko mag skunde secondary bende ne orumo duoko wadala wayie wan kaka jomaseno ok wadagi lakini we live to fight yet another what another day. Yes. Skunde ya ueno e Roma Agoro Sari poch gi pakum ne wuok joloch e tugo mar okapu kata basketball tingo nuo sembo. Yes. Kendo agonyo nuo gudu kaka pile unaga ugudu ka una onge go gudu. Skundi ya wei Magoro Sare atingo nuo sembo poch gi pak. Koro tijwa en siro mondo mi wadhi nyime kaka Nyanza. Mondo mi walo timbe mamoko mabende wuok e skunde mamoko. Agoro Sare koro dhi tingo vivo malo. Exactly. Tukego eko mago kapu ka bang kane gisegolo oko skundi ya wei ma St. Mary School Yala. St. Mary School Yala. Maseno koro gole dogi. St. Mary School Yala ne gisegolo e finals. And then poch gi pak ne skundi ya wei ma Kisumu Day. Yes. Bende kuom ne tingo simbo. Picho kwajo. Yes. Kongole. Good, great. Poch gi pak ne Maseno School kuom dhi nyime e piem go eko mag go abal. Why are you laughing? What is funny? No, nothing is funny. At least. You can't be laughing here. At least if they... No, we can't just go without anything. Ininga gaba, the first place. Yes. Wachage kani. Ange gaba. Weri gime gaba leti stream madala uka. Ange gaba. Gabal makoripi, eji maxi. Ange gaba le nam. Mimi eji maxi. Majok mi eji maxi. Mimi eji maxi no mapoka tem. Aya, koro weri gima sedi. Mane marba tem ovule. Aboteri ne. Abotemane. Abotemane karibuni. Donge Nationals biro madala. Aboteri ne kaka nyithindo kotimo kama. Gabal manait. Waka yo macho nyakoro mga jwang waduogo kod oboke nero mano mar The Standard makawuono gi nyinge ga iluongan Jesus Adoyo pod awuod seme. Kachil kora kan Brenda Genyo Anyasuba. Yeah, yes. Okay.
Piny koro tauru gi mare, emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyise motimore e pewe duto mana e Color TV. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mit maweki nang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arne wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma
e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyise motimore e pewe duto mana e Kala TV. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Piny koro tauru gi mare, emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Kabende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Kabende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango, mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Tok
Kibedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Mapipio nyakore mga Jwang machiegni kendo bang' ng'iyo obokenero mano mar Daily Nation. Okinyi ni rima kawuono Brenda mapipio kendo wantie kaendi kod The Standard makawuono moro ni mondo wanon ne oganda jokanyana mwan tijwan lidha nyakore mga Jwang ni kiwinjo ka weche mane iye ka olombi to ikawo thuolo mondo dhi many mari mondo mi som from kendi koro kaka jaera mar oboke mabende yier mapipio itenieri mano mar The Standard itemo kuongo kanyo picha dhieny kanyo maduong' mar Rafael Tuju makine moko ne jatend migao kendo ne en jatelo don siasa no mar Jubilee en jagoro mar Jubilee kane Jubilee hotel negi kod jatend piny owacho mosedhi yweyo mano migosi Uhuru Muigai Kenyatta linga to wadgi lalgo Kenyatta pokoloso jagoche I think need to do as a personal friend also, not just Jagoro. We also think, yes. They were very close. Are you thinking what I'm thinking? I don't know what you are thinking, but I know what I'm thinking. You know what you're thinking? I know what I'm thinking. I'm thinking what you're thinking. Exactly. Something is not... Something is... 1 + 1 is not 2. Yeah. Kaja gochi mar chama. Inyalo mak malalgo kata ne bedo go tabu igni thuolo mosebedo go no. Yes. Te kawo mamalo iriwo gi mapiny. Mapiny. Pressure mounts as what? Family and advocates demand answers over the mysterious disappearance of former Minister Rafael Tuju and his driver. With police probing his abandoned vehicle and ice takes land dispute at the center, allies warn of threats linked to his current property battle. Urging swift action to secure his safety and uncover the truth as questions deepen over alleged lender interest and stalled court proceedings amid rising public concern. Report kotende koda lal mar migosi Tuju ntie ite mokwongo mar Standard kaka jo Standard without luoro moramora giwache ni abducted. Yes. Ondhiye kendo lal kode. Kaw thuolo mani mondo mingi ite no ero mokwongo. Ite mar ariyo, over 2 million Kenyans suffer from epilepsy. Epilepsy. Stigma. Block treatment. Maisoni, what is epilepsy? Doho? Epilepsy lungi tuo mandulme. Tuo mandulme, sorry. Maisoni oganda bura majo Kenya sani koro mok tin ne million. 2 million. Maisoni oganda jo Kenya mok tin ne million ariyo ni kod tuo mar
ndulme Yes. nonro yango to oganda jo Kenya go eko sani koro ok dhi nyime kod yudo thieth mag-gi kotenore kod report mayangore ni sani oganda jo Kenya oganda ma gidak go kwedogi. Yes. Epilepsy is an histological condition that occur following damage of the brain. brain. Despite the high number of majority go untreated due to stigma, misdiagnosis and limited access to care. Ka thuolo mar isom report maket kod mano ite mar ariyo, ite mar adek. Social realities take center stage at Nairobi Region Drama Festival. Teachers said drug trafficking has become increasingly visible in schools. Correct. Yes. And we talked about that. Student unrest and growing influence of external actors in school disturbance also highlighted. So ni drama na nigi puonj kabisa. Ne nigi puonj mopogore opogore kotenore kada kaka inyalo ked koda wechego ko mag yedhe mamero ji. Yes. Kaw thuolo mar mondo mi isom. Picha nitie kanyo mar nyithind Riara Spring Girls School. Ka gin kod mor to picha ni nogo gotieno which norumo molewo. Kaw thuolo mar mondo mi isom wechego ko mag drama ite mar adek. Ite mar adek piny kanyo be nitiere creative sector demands Airtight digital shield in copyright law. Nitie kaka idwa ni mondo mi ojiw wechego eko mag rito ratiro mag weg mwandu mopogore opogore. Yes. Ahinya to gik mitimo kod creative art gi eki ni kiseloso giri to Brenda be kik bi gi copy pasting of the same. Just copy pasting. Raphael Tuju's lawyer Paul Nyamodi, PLO Lumumba addressed the press at Entim Sadai Hotel in Karen yesterday. Tuju disappears as siblings. Tuju disappears as billion shillings property dispute with bank gross. Jagoro machon e duond bisese mar Jubilee migosi Raphael Tuju dhi nyime kod lal gi kindegi eki makoro ywaruok koro dhi nyime kiteno kod wechego eko mag lo kod mwandu mopogore opogore kod omenda mag agawi mwandu makore lache. Yes. Mano e gari mane entiego koso? Na igache mano bedo abandon. Ndude mana ko bedo abandoned kanyo. Lumumba said they are demanding that the relevant authorities works around the clock to ensure Tuju returns home safely to his family. Mano pach jo ute. Iteno yoroma mbele kanya kwa mga juang. Ka thuolo mare mondo minon report mar Tuju ite maradi. Ite mara ngwen. Ite marabich. Ite marabich wangi Kioni visits Gachagua in conciliation move. Conciliation nontiere in quotes. Mano migosi Jeremiah Kioni kolimo of Jubilee. Kolimo jatend DCP migosi Rigathi Gachagua eyo mar loso osiep. Yes. Meeting could do what? Could mark a conciliatory handshake between Gachagua and Uhuru Kenyatta. Kioni softened his stance against Gachagua's after Uhuru urged him to stop attacking the impeached deputy. So malipot market korman ite marabich piny kanyo weche mag ngima kata health. 6.8 billion program to help reduce maternal infant deaths. So mite report market kormano ite nero mar auchiel Brenda. State in the spotlight as Kericho secret mass grave horror unfold. Winjo ka koro standard wache ni secret. Yes. Gilere. State in the spotlight. As Kericho secret mass grave horror unfold. Yes. Nyiso ni jogi ne ok oyiki ka yo maler. Jogi no ponda gi jomoko ma ok oyangore to tinga ringre gi nyambukro moro to dhi kunya bugo kanyo to giko 14 people. Exactly. Ma ok ong'e maler ni to gin jomage tang'o momiyo higi kanyo to githo yo machalo nade. So it was done secretly. Iteno ero mara biro nyakoro Magajwang king'io iteno ero mara biro bentie report kotende koda wechego eko mag obila e pacho kaendi. Yes. Linda Mwananchi ne olawe gwengego eko mag Narok ka penjo matut biro kotende koda weche maket kod mago. Yes. Aparo ni piny owacho ni kod kama onego bed ni gikawo wechego eko. Odinga's family dismisses claim of internal division. Mano achiel kuom lipode mantie kanyo nyakoro Magajwang. Yes. Inyalo kawo thuolo mari mondo mi non wechego eko maket kod mago. Is it true that they are together? There is no division in Odinga's family? We don't know.
You may not be sure. You may not be sure. I think Sani Giwero to Tam. Give it to Tam, yes. How resident turn up in Nairobi Dam? Ipro paro ni jatend piny owacho pod dhi nyime kod timo limbe gwenge Kimakaluo. Ipro paro ni nitie county ma Kisumu kendo nolimo jaod bura ma Seme Dr. James Nyikal e county achiel ma Kisumu kama ne giyawo wechego eko mag how do you call that thing? And TTI or TTC? Brenda? TTI, katiegruok mar jopuonj. Katiegruok mar jopuonj en TTC. TTC? Yes. Mar TTI en teachers Mar TTI en kamoting'o katiegruok mar iluongo nang'o? Tije lwedo? Tije lwedo. Then ne gin Asat Beach. Mwalo kama bende ne gitime rombe mopogore opogore. Yes. Mane kaka weche chalo nyakoro mgajwang. Wamanyo thuolo mondo mwang watudre kod jaod bura ma Seme Dr. James Nyikal achiel kachiel mondo mi okaw thuolo mondo mi ogo piny ne oganda ne piny owacho. Oduok erokamano. Yes. Ka ang' wayudo kode thuolo to ang' wanyalo kete achiel kachiel e yamo mondo mi ochiwe erokamano mare ne oganda jo Kanyalam. Dr. James Nyikal en jaod bura ma Seme. Yes. Okange kod oyudo aneno ka Dr. James Nyikal ni e live Brenda. Daktari oyawre? Erokamano achiel kachiel intie yamo. Adwani mondo mikaw thuolo ni eri mose oganda jo Kanyalam kinigi kimwachiwo nonro mar oboke. Lipot maduong' moyangore ni ne jatend piny owacho Migosi William Ruto ne olimo gweng'i. Ine yamo kaw thuolo ni mose oganda jo Kanyalam. Mokwongo erokamano mar miyo thuolo mondo mos jothuru jo Kanyalam. Kendo adwoko ne erokamano moloyo jo Seme. Kuom nyo girwako wendo manyo limo mar President Ruto. Manyo oyaw kwenda ariyo. Achiel en Teacher Training College. Kami train jopuonj And Teachers Training College, correct? Yeah, Teacher Training College kami train jopuonj. To machielo nyo giyaw Fish Landing Beach. Ot mager malong'o kama jolupo kele rech ka gigolo rech nam. E yo maler mamiyo koro rech kabiro to nitie kama ikano gie, nitie kama iloso gie. Kendo nitie kama inyagol gi ka gidhi. Mano dwarore nikech pinje maoko mwanyalo tere rech. Dwaro ni kama rech donje kwa pi en kama ler morit maber. Koro nyoro nyoketo mise mar gero mano. Asat kamiluongo na Asat. Bang' kanyo oseyaw TTC. Koro kendo wadwoko ne erokamano kuom limowa kendo yaw gigo bang'e nyo dhi Kisumu West. Nyo en holo, ting'eni holo omakowa machiegni. Yes. Gi Kisumu. Kanyo to nyo yawe yo madhi Kisumu West. Mano to mar jo mare Mheshimiwa Rosa Buyu. Kanyo gin go kuro. Koro kanyo wan kuro en be nyo wakwayo ni nitie karwa kanyo be nitie yo ma holo kanyo kadhi ikwanda be nyo wakwaye. Mano be inyalo sie sama nyo en kanyo. Erokamano. Wadwoko erokamano ne piny owacho kuom kony magisekonyowa loso kama jogi lose dho nam. Kendo yaw college kendo kanyo en college nyo owacho no ubro konyo college manyo owacho ni ubro nyiewo negi bus college bro tiyogo, ubro gero negi hall maromo $20,000,000 kendo nokoni bir gero negi hostel gi yo mar affordable housing. Koro wadwoko erokamano kuom limbe mar ker kanyo en kodwa Seme. Adwoko ne joseme erokamano nyo wabudho maber, onge kata kumoro mobete kendo ji nyo biro maber. Adwoko ne erokamano. Daktari, ma nyiso ang'o ka wanyalo penjo mana mapiyo piyo, ma nyiso ang'o ne oganda wa e kinde gieki ma jatend piny owacho timo limbe mage makidhingni e gwenge gieki ma Nyanza kata Kaluo? Gimonyiso en wach achiel ni sani watiyo wach mar broad based government, sirkal moriwore kodi mar UDA kaka ne wawacho, kendo sani koro gitiyo gi party leader wa, gin gi party leader wa Dr. Uhuru Oginga, kendo ma ekoka koro wawuotho e sechegi. Yes. Kwayo mari minyaketo ne joka timo buchine Roma Seme sani koth chwe Dr. James Nyikal ywak nitie ni apeni moko nitie buora ma samoro sani ok ging'eny. Seme anya wacho ni ber kolo sub counties mamoko. Achiel ariyo nyalo bedo nitie machendo
mnyamor ka wuok e gwenge ma Maseno to iluwo barabara mo Maseno kochopo Kombewa, ayudo ka contractor nie barabara. Anyalo nyiso ne joseme ni sama koro koth chwe ni ji mondo los kaka ginyalo puro maber mondo ji olos cham. Tang'eni pi ng'eny, lakini nyaka wachanre mar sama ochwe ni wane kaka waket cham biro konyowa e ndalo mabiro mbele. Wach mar yore, adier yo ka ok ogo lam to iloso chiegni higa ka higa ka koth chwe. Mi ang'e ni nitie yore mapod chendo kaka ma Oloi Kwanda mawacho no, ang'e ni ok ober kaka dawahero to ento wasekete kwayo mar mondo kinyalose. Wageno ni obiro yudo duoko mar kwayo ma wasekete no. Nitie yore moko kata kia bar kiridori nyaka idog yo omoya kia bar ti nyalo dhi mi idh loka kurwenje kocha kanyo be wan gi yo ibuno daraja moro ni nitie kanyo ariyo, nitie daraja mar omoya eto pok olose. Mano kia bar tidhi malo tidhi Ndiru tidhi Kopingo kikadho nitie yo kanyo kwer koidho loka kurwenje kanyo wan gi daraja machendo be wakwayo ni mondo konye. Kidok piny to teri yo TTC kendo bendo nyalo dhi kadho mokadho daraja mami nitie to en otiyo to dober kolose. Kidok kata kia holo kakori idwa dhi Kondik bende wan gi yo mwageno ni en bende gi daraja monego losi e aora Magada. Miyo ang'eyo nitiere kuondwa go yore mapod chendo kata kidok kar TTC kama nyawantie no. Bang' TTC nitie yo mawuok kochiko dhi Alwala kendo biro dhi nyaka Kitare. Bende sama kama gidwa nolosgi to itemo losogi gi jokera to gichendo to nitie kendo maduong' ahinya manyo wacho kata ne jatelo manyo kwae ma Professor Nyong'o Nyokwae kendo abenya chaka medo yo mo asat madhi bodi koa bodi to chopo Kombewa. To kind bodi gi Kombewa nitie daraja ma igere sani to yorno pod ok ober. Kendo bathe moro nitie kia bodi maluoro dhi namba Kapiyo. Kanyo to sirkal mar county tiye mang'eni kamoro kotiye to nyalo tiye modhi nyaka Sat. Koro kanyo jatelo nitie ting'eni kwayo gima duong' ma kapod oriwonu mano nyaka gima bodi cha to okonyo piny. Koro ang'eyo yore ma Maseme kaka gintiere kati chak iduogo West Seme pod ibiro nwang'o ni kia Kolenyo tibiro dhi nyaka Reru nyaka Akado be en yo ma kiloso saka sa. Mago ang'eyo wach yore wago. Erokamano je daktari, Nyasaye konyalo ni tiyud thuolo ka ber to kapok juma ni orumo bi mbeke kod oganda jokanyana mikaw thuolo mar igo erokamano achiel kachiel. Erokamano. Kata kamano ok dawe iko ka penji ni to ing'e Kombewa chiro. Kombewa chiro kata nyoro kanyo waloso gi jatelo kanyo wakwayo kar chirni monego bedie. Kombewa kunyo wanyise Kombewa chiro no bende wakwayo nonego gedie chiro. Kaloka sani igere chiro gi pesa mag affordable housing Reru. Wageno ni bende nie plan nonego gedie chiro. Bar bende wageno ni kabet onego gedie chiro. To Kombewa to koro en headquarter wa masani ng'eni en gi municipality status. Professor Nyong'o county government no semiye oseidhe malo mondo bedi ma en wagombo ni ka kokete chiro maduong' to kendo dwano ger nyaka iye mondo koro ochak bet kaka town. Sani gima dwa timo kanyo police post ma police station man kanyo mote ok ber. Eto wabiro gere gi pesa CDF. En okwadhi pesa mamalo masir mwakwayo malo. En wabiro gere gi pesa ma wan gi mar jo CDF. Wabiro kwayo jo CDF mondo ger police station malong'o ei Kombewa.
Daktari pani mano ni kare thuole madima wawang'o obuogo mi thuoli be lerno weche mabende notimre e od bura mamalo wawinjo ni nitie report maler kotenore koda kaka kachung' od bura maseme osebedo kotiyo kod omenda gi kata kamano gimok mora kombewa kanyo en kaka barabara no chalo ang'eni ok en tiji en mar county talk ang'eni nitie giminyalo timo ineno kako yuothre barabara mowuok mana madonjo e chiro no okay. He said yeah, I know it's not yours but you can do something. Okay. Koro manya ne Professor Nyong'o une munyalo timo mondo mi ole kata gimoro jakodongo. Ero kama an gi penjo ne mheshimiwa. Nyamera Brenda kapok owe ni kod penjo. Akeko di winje? Penjo ni ya mheshimiwa. Waneno ka Laktar William Ruto ne okelo kanyo sidhanu kanyo gedono mar kar tiegruok mar jopuonj. Kata kamano nyadi mathoth waneno ka jopuonjre mang'eny koso ga omenda mag somo. Ka ng'edin kaka jaod bura maseme iseketo okenge machalo nade mar biro neno ni jopuonjre duto ma samoro biro donjo e kar tiegruok no eko yudo chenro makare mag somo kendo gitieko ma gibedo gi ng'ikruok moro amora. To kang' mane muketo mabiro neno ni nyithindo donjo ok ugera facilities to joma bedo kanyo be onge. Yawe kawuono konyiso ni kam nyithindo biro donjo en gima nosechak ger chon. Okay. Masani wan gi nyithindo 850. Good. 850 maka ni chake to ne waketo pesa mari ne wakwajo CDF mane oketo pesa mane konyo go nyithindo mane donjo mokwongo mang'eny. Bang'e to koro nyithindo ng'eny koro nyithi sem manie iye kanyo to kokwayo basari to gin ginya yudo basari mondo migi gima kata kore ariwe gi od bura mamalo gima wang'iyo ni to wach mar help ni odhi mana ne jo university kende ang'o manyalo mono koda jo colleges be mondo oyude mano to wach miwacho gi malo mondo okony nyithindo to nyithindo masomo to nitie kata sani gimomiyo nwadwaro noket hostel nikech kata sani nitie nyithindo manindo e ot moro molosi ma ginyalo konyore ka hostel manyo wayawo ni ibro donje to kata gibidonje nikech wan gi spaces machiegni romo nyithindo 600 kamae to nyithindo wan go 850. So wach nyithindo to ok gisani to ok chandwa ni nyithindo be biro somo nyithindo nitie. Erokamano daktari. Kuom kawo thuolo mari kendo tok achiel kod Kala TV okinyi maket kod ma wan gi geno ni kwa manyie kod jomani to nwapangi mondo mi bimbego kala jokaena. Erokamano. Nyakoro mogi mano ne jaod bura maseme Dr. James Nyigal mana kaka unyalo winjo nero ne olero moko kuom dongruoge mabende osebed kichwalo koda piny owacho mamalo. Jatend piny owacho yendo limo gwengi makono e wasingonu ni samoro wang' nwayude apoya nono e lai mag tudruok mag lony manyasani osingo ni obedo thuolo mondo mi obi Brenda mapiyo nikech kang'iyo studio mar adek wendo osechopo kanyo mano migosi Maurice Anyango jadito e duol mano mar riwruok mar Msalaba Makwar ne Kenya Red Cross. Mapiyo ite mar 9 Kenya's move to mainstream herbal medicine. Wakalo kanyo ite mar 8. Wakale. Ruto hits out as Gachagua claims he wasted 5 years in parliament. By the way, awinjo wach no joro. Kamigo jatend piny owacho wacho ni Gachagua onge gima notimo. No othola kuoro e ndalo mane en jaod bura ma Mathira. Yes. Notiyo go thuolo ero maber. Ite mana pari we jump kech sa koro mawang'wa. Wawacho ni 66 billion funding gap pushes public schools to breaking point. Oyu tells Sosion to keep off Nat Affairs election Kakamega. You know, you piny kanyo stakeholders held KPA plans to expedite port entry. Yes, oboke mabalang goro mar cartoon bende nitie mbele kanyo. Kaw thuolo mari mondo mi ton goro mar cartoon ni tudre kod lwenje madhi e pinje maoko. Wenyo ma winyo fuyo, wenyo ma ndege luwe. Joma ni kod lek bombe ne lwar e ute. Joma ni kod nam bende rejgi koro shanga ni to ngima chalo nade. Kaw thuolo mari mondo mi non report maketo goro. The question for the day: should the president be impeached over outburst? Boro duoko penye maket kod mano ginang'ena pach jo somo molak nyakite mar 14 15 kendo giringo nyakite mar 16 16
wanakanyo gi MPs demand answers on 26 million collapse project. Mano ni kanyo. Chenro mag sirikal moseluar moruombore piny ma dikaw omenda madirom siling milion 26. Farmers suffer heavy losses due to heavy rainfall. Mano bentie ite mapele kanyo. Mano Nyandarua. Yes. Naivasha. Elders warn against cutting 10 mugumo trees to pave way for road construction. Okay. No, it's self-explanatory. Kautulo mariboki mabalantie kanyo nyakoro mwajwang. Weche go mangima kata health nitie kanyo. Eka akiona dhi mapia pia nya secho pito ma prayer koda riyo. Yeah, I'm just okay. Ite ma prayer koda riyo. Nitie weche matimre pinje maoko, lweny ma Iran kod Middle East go eko ka thuolo mari mondo mi non. Prayer koda dek prayer koda ngwen gin lendo gaja mili kod kwano. Lendo mago ni matindo tindo nitie kanyo. Ite mar prayer koda uchel bende nitie lendo olaka laka nyaka prario koda di nyana prario koda berio prario koda boro wan kanyo gi ya mama goro lalgo en ngata chel and then weche gweko mag tuke mag skunde secondary areno ka endi Trans Nzoia rules region game ano tuke mopogore Lesa defeated stubborn St. Joseph's boys in basketball. St. Bridges were in class as their own calling shots in girls basketball. Tipo nitie kanyo pogore mag nyithindo gweko ma bende ne otugo e tuke gi eki mag region mopogore eka thuolo mari mondo mi ni to skul ma nyathini some nyakwar mama uno be ineno ka skunde notimo maber. Ite mar pradek weche gweko mag tuke. Focus shift to knockout stage as trophy hunt takes shape. Ka report thuolo mari mondo mi som report market kod mano. Ruguru and Utieno shine at Pipsa stake event. Tuke magine ni tuone. Skating. Ka thuolo mari mondo mi som itenya pradek kod achiel gin weche gweko mag tuke ainyate pinje maoko. Oru olak nyaka ite mar pradek kod ariyo Leopards mi wacho cha isome nang'o cha in high spirit after having a taste of cold Tusker. Ang'o mani high spirit? Leopards. Ok leo. Nyaka mga jwangi kanye be modwa tieko godo nondo mar oboke kinyindiri makat kod kata kamano wantie kod awendo mano Migosi Morris Anyango ma bende dwa twak kodwa weche go kuma chal mar kor lwasi. Ang'o ma oganda jo Kenya nyalo timo mondo mi obed jogo eko motang' anyati kinde gi eki ma koth dhi nyime kod mburore pacho. Watimo mos ngech ne wabedo kod simo ma bende nodonjenwa apoya kod jaod bura ma Seme Laktar James Wambura Nyikal kane olero moko kuom chenro mag dongruoge ma bende gisebedo ka gidhi nyime kod timo anyato kod jatend piny owacho Migosi Laktar William Samoei Ruto. Mos ahinya nikech wakawo thuolo machuok kane wan e simo kod jaod bura ma Seme Dr. James Nyikal. Kata kamano mapiyo piyo warwako achiel kachiel Migosi Morris Anyango. Obomiyo wanonde matut opimno ni to Red Cross gitimo ang'o to gisani makoro tiji ng'eny ni to gi stretch up to where sani to koro gin gi tich gin gi tich style makoth bro rego pacho ka to gichopo nyaka kanyo mimi nawinjo ni sende yangu imeenda vyombo zangu bwana yangu ameenda jo Red Cross tichiwo ne gaji gik moko ne otundo ing'e otundo Migosi Anyango bro gisino otundo ni anang'o yedhe gin go to gitiyo kod record an kod in blankets gitiyo kod record an kod in gin gionge kod gikeni giwegi Red Cross wacho ni mimi ni wewe na wewe ni mimi we warwak Migosi Anyango mondo mi opimnwa machuok kaka gisebedo ka gidhach nyaka mga joma wakawo yie machuok waduogo nyinga iluonga ni Justice Adoya Wuod Seme kaachiel kod kan Brenda Agenyo anyasuba nyaka mimi ndio Justice mimi ndio Brenda. Piny koro tauru gi mare emomiyo Color TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima.
Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche gweko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo, ohala e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich itudori kod an Justus Adoyo kaachiel koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Color TV. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molos e rang'iny mamalo, man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bai, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Color TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up.
Machiegni kendo nyakon Mgajwangi na mundo miarwaki atelneri mar adek en chenro nero kata telo nero mabende wabedo koda twak mopogore opogore e thuolo machuok mokalo chien kanyo kinde gieko mabende ne wang'iyo nono eko mag oboke. Ibiro paro ni wabedo koda twak madundo kod jaod bura maseme Dr. James Nyikal ahinya to elaigo eko ma tudruok manyasani kata yor sime kama bende noleronwa moko kuom dongruoge mabende nyiewo chwal koda jatend piny owacho Migosi William Ruto e gwenge eko makono. Kata kamano winjo ko wacho ni weche mag koth gin mago mabende dhi nyime kod mburore pacho kaendi okwa oganda mabende wuok e sub county nero. Nitie gwenge moko maseme kuno mabende samoro duol mar msalaba makwar jaringaga kendo dhi ka koro pi turo ji e gwenge eko makono. Nitie nyaka backflow mabende bedo e gwenge makono ka koro kwayo golne jodak maseme kod alworane ni gibed motang' kotende koda weche eko maket kod mano ni kuop nikech mano. Kawuono antie kod Migosi Moses Anyango mabende en achiel kuom jodito e migawo nero mar msalaba makwar The Kenya Red Cross ma wadwani wambek go weche achiel ari adek kotende koda futo mar yamo kor lwasi kanyakla koda tije mabende gidhi nyime kod chwalo ne oganda jo Kenya. Migosi Moses machiegni en Happy New Year. Allow me to say that. Happy New Year machiegni. Pok warado kuom ndalo. Pok warado tadok erokamano kuom luonga e Kala TV. Iwacho ni sa Nyasaye. Mondo utwag jopiny e wach mar koth makoro chwe koni motalo tamo wacha. Erokamano. Msalaba makwar dhi nade? Aneno ka geche uringo koni kod kocha. Msalaba makwar dhi maber. Lakini pok aneno kuringo kuketo bandera. Pod uringa mayom. Sani waringa niwach pok piny okethore ahinya. Lakini waringo kendo watemo tudre gi jopiny mondo wang'e kaka wanyalo konyogi. Erokamano. Ka thuolo ni moso oganda jokanyam kendo migeno nondi. Erokamano ahinya Jadong Justus. An iluonga ni Morris Anyango. Morris Anyango nitiyo gi migawo ma msalaba makwar kochung' ne West Kenya region mangima ma magi gin counties auchiel mag Nyanza, mano Migori nyaka Siaya, to kendo counties adek e Western province mano en Busia, Vihiga gi Kakamega. Mago e counties ochiko mantiere buo ofis mara matelo ne region ma West Kenya. Erokamano ahinya. West Kenya saendi kaunti Migosi Anyango to uchiedho nade? Be nitie midhiero manyendo osego ogandawa ma samoro uluongo ni red alarm kata use raise the alarm? Erokamano ahinya. Wan kaka msalaba makwar chutho wan ing'eyo kaka nochak migawoni. Nochakwa kod oluwore gi chike mag Kenya kendo nokale bunge ni nyaka wan tich matiyo en tich mar disaster preparedness and response. Kendo watiyo maber king'iyo katiba migawo ma serikal mamalo gi serikal mar county. Emomiyo iyudo ka wan gi counties 47 e Kenya mangima ma offices gi tiere kendo tiyo machiegni kod jopiny. Wan kaka msalaba makwar nitiere gigo mana wacho ni gin gik manyalo wuok kaka apoya nono, kaka sani wan gi wach mar pi mar kodh oula machando gwenge mang'eny e Nyanza sani, ma kendo osemiyo dhano mathoth owuok e miechgi kendo giringo gidhi kuonde ma ginyalo jotie, moko bende odhi kuonde ma jowetegi nitie. Koro watemo konyre gi jogo niwach nosemiyowa ripodni chon gi jogo ma ochung' ne ng'iyo kaka kor dwasi chalo. Weatherman. Neno geometeorological. Nong'iso ni koth biro mondo ji oikre. Wan kaka migawo nwakawo okang' mokwongo mane wachako chwalo gimiluongo ni early warning, early action. Yes. Mane wachwalo messages matin kaluwore gi ofis mar Safaricom ne jogo modak alwora ma pi nyalo hinyo mondo bed gi information motang' mondo kik gini pogi apoya nono seche mochopo. Erokamano ne Migosi Morris. To lerne goda jokanyadam ni to en mana midhiero mar pi goula mukedo go kaka Red Cross koso mamoko to gin mage? Midhiero ma kodh oula en achiel kuomgi. Wan kaka jo msalaba makwar ibo yudo ka health ka bende wan gi program motegno kendo wang'iyo wach mar nutrition support ma wan ko okalo kuom jo UNICEF nyicha wayudo omenda mane wasebedo kwatiyogo higa achiel mokalo e county mar Homa Bay, Kisumu, Busia to gi Migori
mondo wachwal kony mar thieth machiegni gi jopiny miluongo ni nwatimo gimiluongo ni integrated medical outreaches kuondego mane osuptal bor gi ji kendo ji nok nyal chope. Wan gi wach miluongo ni water and sanitation. Watudore gi joma moko bende mondo wachwal pi ochop machiegni gi jok ma ni mabor gi pi kendo wakunyo pi kendo wapuonjo jopiny kendo wapogo yedhe mag pi gi seche makoro masira kaka mar koula ni nitiere. Wasebedo kwa pana gi Kewasco koluwore gi kony ma nyocha wayudo through the Netherlands Red Cross. Watimo gimiluongo ni system strengthening kendo watimo gimiluongo ni last mile connectivity kendo enhancing capacity. Chon ninyalo yudo ka koth mar oula obiro ne wakawo samples e community tiringo tidhi gi government chemist. Sani koro anyalo wacho motegno ni sani koro Kewasco nigi machine minyalo tim water testing, quality testing e community kendo mayud results midwoko sechego. Okay, instant. Instant. Wakalo gi mago wan gi tracing seche ma ji oyudo thagruok aina mag kaka tulo wuok ji rengo iyudo ka koro familias opogore watemo mondo reunite gi together iluongo ni tracing services. Wan gi first aid ma bende watimo kendo walonya kabisa watemo mondo watim thieth mokwongo kapok jalno chope e osuptal mondo yud thieth makare. Wan gi gimiluongo ni mental health and psychosocial support ma bende watimo kaka migawo ma msalaba makwar kendo maendi watimo kaluwore gi chandruok mar paro ma ji mathoth nigo kendo seche ma ji nie kinde mag masira. Koro magi gin gik watimo gik mathoth jadong Justus. Iboyudwa climate change, iboyudwa livelihood. Koro watemo timo gino mondo okonja piny mondo ka midhiero chobiro to gino masira no kik muonje matek ahinya. Kara ng'ato nyalo wacho ni un mana migawo maduong' ma bende fuke lach. To wan migawo maduong' nowachi ineno ka kok en sirikal mamalo gi piny to msalaba makwar ema chik otimore nade ema chik oyango nong'eyo. Okay. Kendo miyowa puoth makende ni wan ema onego wachung ne disaster preparedness and response ka konyore gi sirikal mamalo kendo gi mar county. Kinde mang'eny waneno kuchiwo usweso kendo uchopo kuma masira otimore kama mach omuoche. Ere kaka ukonyoru kod oganda moyudo kuro kinde ma masira gi omonjowa? Wan gi puonj mar rang'iny mamalo ma watiego jowa mwatiyogo kendo iluongo ni first responders. Jogi gin jok mimiyo tiegruok e yore mopogore opogore. Koro wan gi jogo ma ka masira omuonjo tiwinjo ni ka en masech ndara to wan gi first aiders. Okay. Seche ma masira oyudore ma kata otogore piny to wan gi jok mobedo train miluongo ni joma timo search and rescue. Okay, search and rescue. Yes. Wan gi aqua rescue. Sani nyicha wa train ji mang'eny ahinya communities kata wan wawegi wan gi volunteers ma obedo train madhi konyo jogo moyudo masira mar pi. Mano ne en gima ne onge chon. Tiyudo ka ne wach dwaro mosebedo kikwayo gi jopiny kama masira otimore. Koro wan nyicha wa train ji. In fact, in all the counties ma hotspot areas sani wan capacity mar timo aqua rescue. Ka mach oyudore to wan gima timo seche ka en kosetim gimiluongo ni extrication to watimo first aid and referral to jogo moyudo chandruok ahinya mar machni mondo gidhi yud thieth makare. Temo wacho ni gisani Kenya Red Cross kapo ni yudo report ni kata yie moro olwar nam lolwe ka to samoro nyalo bedo kod thuolo mar ringo mondo timo nyalo. Wan capacity to jaluong Justus. Okay. Wan capacity kendo kwatiyo gi jok ma bende olonye weyo yore mag konyo ji especially mag pi kaka Kenya Coast Guard. En kata sani wan gi jo BMU Beach Management Units manyicha bende wa train on aqua rescue. Koro yudo ka wanyalo ringo kacha mwakony gi yo mapiyo kendo manyalore. Jalong Morris, iga mokalo nwaneno ka samoro no chuno mondo moring kod ndeka lapapla kureso oganda e kar chung'ur bura manyando. Ka nitie jomoko manotemo moipio mane wi yien ka pi ne omwomogi. Sani pi chalo nade Nyando? Nyoro weekend kane wan dala report mana ayudo ni Nyando chalo ne dwa nomwom. Report mane ochopo e mesa ni ne wacho nang'o?
Nyando to nopong' kabisa. Nyando nopong' mosechako ng'oko oko. To wawacho ne okenge manokaw gi jo county sana mar Gondiri iluongo ni Daik. Yes. Kabonyo kocha ne bet okonyo maber. Kendo yudo ka yawa oche manjo tim ka. Nyicha piringo maber. Koro kata nobiro to kobiro gi gero kaka nojabedo go cha. To kendo kodwa chalo giga cha. To pod wacho ni koth biro chwe, koro pod warange bende. Kunyal buone. To pok ochopo kama nwatiyo gi kalapapla mar higa ma 2024. Yes. But sani gima na yudo kendo ne jopiny ne gi wach ni yo makare gin yo pogi. Ne gin gi wach kendo gikawo wach ni yo ma tek kabisa kendo gidhi kuonde mamalo ma ok giriti ni mondo tergi. Okay. Erokamano. Gisebedo gi experience kendo ne gibedo jomotang'. Report mane nyime sani kata apisi wacho ni gisama wuoye ni bentie kwan ute kata families mosebedo affected mosayango e Kisumu County. E region mangima wan gi dhano moingo 3,000 ma pigni osechapo. Mano higa mowuoye ni. Higa mowuoye ni. Yes. Wan gi dhano moingo 3,000 kendo wan gi ute madhi mana 900 ma jogi pi ochapo mosewuok kuondegi magidake, miechgi magidake, kendo jogi wasechako chwalo negi kony kaluwore gi kwayo kendo gi chal gi gik mane giwito. Wasebedo Migori, wasebedo Kisumu, West Nyakach, wasebedo Osodo, kendo nyoro ne jowani Kisumu mano wuotho ka puothe kendo nochako wuotho Nyando. To en kony ma wadhi medo chwalo kendo kong'iyo kaka ji chal mondo dhano kikenyre kendo yud kony e yo makare. E kinde mowuoye kod jogo eko ma bende noyudo hinyruok ma ka puothe, skunde mage ma samoro e Kisumu Central ka ma samoro nya bedo ni nohinyore, ma samoro lipot osechoponwe. Skunde to wan gi skunde 4 mane pi odonje kendo ne chal ka gima dhi chapo puonj makawuono makabeto ang' odwa non ni to be weche somo dhi nyime. Mano nego bene dhi mbele. To en mana kwayo ni mondo wabeda motang' kik wadhi seche ma pigno ni malo mondo watem ni mondo wayore mondo kik wawit ngima ng'ata e yor mar pigni. Erokamano. Jadong Morris, to kuma ng'iyo makale kama na pile ni to ere kaka dang' itama ni to piana mana ka chope chonga to ka en kuma ng'iya kale ga pile. No Jaduong' Justus, inyalo ng'iyo ni kalo pile to seche moko ing'iyo kok ikal gi pi. Iwacho ni gini kale chonga. Yes. To iwacho ni pek mar pini seche moko kodhi mokalo mita 1.5 to biro mapek to yot mondo pigni yweri madhi kodi. Ema miwacho ni kata kien gi gari tiriembo gari tiwacho ni ma en daraja mang'eyo tineno ka en pi man malo. Kik icha pigno niwach iwacho ni kokalo fut 1 kadhi malo to ringo matek to nyalo ting'o gari. Koro magi gin gik mawacho ni heri mondo iriti mondo pigni odog chien mondo ichop dalani salama dhan ni koro idhi ni temo kendo gimani koro lala ne wach koso ng'eyo kata wacho ni an kala pile. To wago ni Nyasaye erokamano nikech gisani ok apar ka bentie lipot maseyudo mar joma owito ngimagi moseyango apart from wuoyi moro ma ike ni diere manowito ngimane ka och Kisumu Oloko. Mano kendo chutho Jaduong' Justus wawene jo sirikal. Yes, mondo gitim nonro kendo mondo gimiwa kwan mar jogo. Ma mano gine ma gilony ahinya mondo gimiwa kwan mar jogo. To kiwacho kwan mar joma ohinyore to mana nyalo mi kaka sadhi. Erokamano. Gisani koro giwacho nang'o? Joma osehinyore. Pod nonro ni kodgi. Yes. To en mana kwayo ni mondo chieng' moro bende chwali gibi mondo giwache wachne. But wan kwang'iyo the affected in terms of jok ma pi odaro. Yes. Gi jok ma pi odaro manie kambi, jok ma pi odaro mojot gi jowetegi, jok ma pi odaro modhi moyudo kata ute moko magikomboa ka gitemo ng'iyo kaka pigni beto. Mano gin kwan mawano. Okay.
Usebedo kukedo lweny ni gigni year in year out. Maparo ni in wuod luo ma wuod onagi mongire gwenge makoni usebedo kuchwalo weche maket kod magi. Be mi buok kaka wuod onagi ni to gigni mae tich misebedo kitiyo. Ang'o ma diwache wachni? Iwacho ne midhiero ok inyal tieko kendo ok inyal tieko marum. Inyalo mana temo kaka inyalo gi migawo mamoko mondo teko mar midhiero ema nyalo dok chien. Koro iyudo ka midhiero mar kodho ulani osebedo kodwa gigni kaka iwacho ni en adiera. To iyudo ka gima kelo wachni bende gin gik ma itimo gi wan wawegi. Iyudo ka human activities. Iyudo ka malo kuonde mane ji odake chon. Yiende wang'ado ng'wetie. Okay. Koro iyudo ka koro pigni kobiro to mol gi ng'wech gi teko mamalo ma chon cha yiende ne bet gae matin. Koro iyudo kata mana kaka lo iluongo ni silt donje rivers wasani en silt ng'eny moloyo kaka chon niwach koro the top soil pi ywera oringo donje nembe emamiyo kendo king'iyo pigi ka koth ochwe eno ka pi bedo marakwar kwa malo karidore nyise ni pigni oywero lo kobiro go mwalo. Koro tiere gigo ma nyaka wadog chien mwang'i to gin gigo ma nyaka sani ji osechako ng'eyo momiyo ka sani kata jatend piny nowacho ni nyaka wadog chien mwachak pidho yiende kuondego mane yiende ong'adi. Iwacho ni alwora marwa nyaka wariti an awuon nyaka go mtaro e dalana mondo akony kaka pigni kobiro to nyalo dhi ma ok ochando ng'ata. Jogo magedo e dho pi ma mono pi ringo kaka drainages wacho ni jogi bende nyaka consider ni nitiere joma moko ma bende gidak e alworano ma nyaka seche ma gitimo such investment nyaka giconsider. Tiwacho ni nitiere ka ma sirikal maduong' koger kor Usoin Dam iwacho ni koro pigni idhi chok malo kucho koro teko ni dhi duogo matin koridore mwalo kendo inyalo ti gi pigni e yor dongruok kata pur gi gik mamoko manyalo miyowa chiemo kaka jokonagi. Koro iyudo ka mbaka gi dhi mbele to en mana mbaka ma nyaka jotendwa bende donje gi go mbaka gi sirikal mar kaunti gi sirikal mamalo niwach gini dwaro ohala mang'eny gi omenda mang'eny mondo tim gima chalo kama mondo midhiero ni odog chien. En omenda ma samoro migawo mar Kenya Red Cross kowe to ok nyal nyago kende en gima nyaka tim gimiluongo ni concerted effort. Neno kaka totamo county koro mino ka county ywak ne national government ni koro juolwa uru niwach gino timno nade omerowa kamano. Jaduong' Morris samoro ng'ato nyalo penjore ni to kinyalo pimo higa mokalo king'iyo higa ni mabende sani koko wachako moko kuom mwandu mabende nujologo oganda wa obed Kabonyo Kanyagwal Mwalo Genya obedo Sodo kod kuonde go eko mag Homa Bay gin mwandu mage to ere kaka uneno ni koro winjore water support aina maket kod ma Jaduong' Justus erokamano kuom penjono. Iyudo ka pi komonji to ywero giki te mane ot. Koro wan kaka Msalaba Makwar watemo ng'eyo ni to ere life saving interventions mwanyalo timo. Achiel kata kiyudo chandruok nyaka ichiem. Mar ariyo nyaka yud gigo mitedogo. Mar adek nyaka yud kaka idak iluongo ni shelter. Koro Msalaba Makwar wan gi gik miluongo ni non food items moting'o onget, oting'o sufuria, oting'o tandarua e otundo awinjo ka joma beyo ahere kabisa e otundo no. To wan kendo gi sabun mbugru iting'o go pi wan gi sleeping mat. Koro gigi watemo mondo wami jowa mwenyore mondo gine pek ahinya kata gine pek no seche ma koth odarogi e miechegi. Utemo serogi kaka Kenya Red Cross mondo mi at least e kinde ma koro pi otorogi ni eri to ginyalo bede kod yot moro matin. Yudo ka koro nyathi ka onge to seche gi koyo bende ng'ich nyalo yudo pneumonia ka onindo oko moko ume net malaria bende nitie. Koro watemo mondo wamigi konygi mondo kata tuoche manyalo biro apoya kaluwore gi alwora magidake
tuoche gi nyalo dok chien newach koro gik mwamiyogi dhi konyogi. Achiel kuom mago mabende wamiyogi en yadh pi newach sechegi koro iyudo ka pi okethore newach koro gik mang'eny oseringo e pi mitiyogi, koro pi nyaka thiedhi magimodho. Koro magi en mana mondo kony mondo kik gibed susceptible ne tuoche mamoko manyalo biro kaluwore gi chal kendo kuonde ma gijotegi. What is other risk? Mabende samoro ganda gi kowe kod bedo ni ero koro pi oseturogi koro gida midhiero mage mabende koro gichak girothnogo kama koro gidhi giriwre ni uonre gin kata klas e skul moro udhi ugero negi otundo e pap moro gidake, midhiero mage ma samoro koro gichiedhogo ma kit dhano mapile ok onego bed ni yudo? Adiera Jaduong' Justus, midhiero mokwongo en ni ing'eni seche ma in e dalani in gi privacy mari, inyalo timo giki, inyalo go mbaka gi nyamwalo maber, to seche ma koro une kambi cha koro ka mbaka dok chien, koro gik moko kaka privacy gi ka onge, koro iyudo ka gigi bende miyo dhano bedo gi paro mang'eny e wigi. Yes. Omiyo koro wachwalo gimiluongo ni psychosocial support seche ma gin kuonde aina ka mondo watem konegi ni kuma gintiere no ok en gima biro siko, en gima okalo mana matin, to en gima kendo biro losore mbele ka. Koro gi understand to gi accept mana the situation kaka nitiere. Koro go kodgi mbaka no kendo miyo gi psychosocial support konyo ahinya mondo kik gipar ahinya. Iyudo ka kinde mokalo ka bende niyudo ka niwacho ni chuo pod ringo dok rito mwandu newach bende kuo nitiere iwacho ni kwawe gikwa to koro iyudo ka family unity cha bende onge seche makamagi. Weche mag health awinjo kisewacho weche mag tuoche mikelo koda pi, mikelo koda lel, nikech samoro kama yang' oriwre ji te ngimagi ok chal. And then tie weche gweko mag mental health magi to deal go nade seche ma ng'ato obedo traumatized, samoro nyathine no hinyre, ere kaka make sure ni uwuoyo kodgi kendo giyudo gima ni dendo gi dhombogo ni psychosocial support? Nitiere tieng' mang'eny mwanyalo timo hocho makende, kendo hocho makende ni en inyalo tim individually, to kwayudo ka en gima diher mondo timie hocho ni e okang' mopogore opogore, kendo wan gi johocho ma migawo ma Msalaba Makwar nigo, kendo watiyo gi joma moko ma bende olony e tich mar hocho ni mondo wami jogi follow up support mondo gibed ni gikonyore e yo makare. And then ng'ato would also ask ni to seche mutimo magi kaka Kenya Red Cross be nitie migepe moko ma samoro wuothogo wuodhni achiel, ma samoro nyalo jolurugo, ma samoro fwenyore ni joma kama koriwre kod Red Cross notimonwa magi mae, koso una achung' kenda? Tijni ok inyal timo kende Jaduong' Justus, newach en tich makonyo jopiny. Wan kaka migawo mar Msalaba Makwar, wan e gimiluongo ni West Kenya Humanitarian Hub. West Kenya Humanitarian Hub okelo migepe mopogore opogore, sirikal mamalo gi sirikal mar county, mondo wabed gimiluongo ni coordinated approach response. Coordinated approach ni miyo watiyo gi gik ma wan go e yo makare, mok watiyo anuoya ne joma tin, tiyudo ka koro wanyalo konyo joma ng'eny gi gik ma wan go gi. Koro wan kaka bedo kod duplicated of duties or operations. Yes, nitiere jok ma olony e yo achiel, nitiere jok ma olony e yo machielo. Koro wan kaka wan Msalaba Makwar West Kenya Humanitarian Hub oketwa kaka jogo ma lead the first response in community, kendo manigi tudruok gi jopiny. Koro yudo ka kidwaro support mamoko, to koro wan gi the national government, the county government, wa jogi bende negi structures nyaka community, gin gi administrators, gin gi chief, assistant chiefs. Koro magi gi bende gin structures mwatiyogo mondo watim entry point e community. Koro wan ok wati kaka wan wawegi karachung' kenda, to watiyo gi migape gi duto mondo wa make sure ni
kony ochwal ne jopiny e yo makare kendo e yo mapiyo kaka dwarore. Well understood, Maurice, and maybe ng'ato nyalo penjo ni samoro ayo Mabei oa Migori entie gwenge mag Kisumu kaendi, to utiyoga gi criteria mane e yango ni to Justus monene ni koro to romo gi yudo kony, to ere kaka uketo utiyo gi migepe kata utiyo gi ruodhi en ni uluwo joma nie kor gwenge samoro into kidak e cho ga Nyamwalo, ere kaka coordinate yourself mondo mi chop e kor gwenge mondo mi ng'at ma oyudo hinyruok cha obed a genuine person moyudo hinyruok, ok ni en wacha we. Erokamano jaduong' Justus, emomiyo yudo ka msalaba makwar ok biro ni wach gimoro timore to wating'ore ating'a wago gik moko tach ni waringo wadhi. Nyaka wakuong wachop e ground mwa en sure ni to jopiny ohinyore to ohinyore nade to dwachgi gin ang'o. Koro seche mwaringo wadhi konyogi cha dwadhi gi gima ne waseyudo ni en dwachgi yie. Ukungo timo gima dhombo go luongo ni utimo due diligence. Watimo assessment. To seche watimo assessment ni wang'eyo maber kendo wan gi procedure gi protocol momiwa kaka migawo ma msalaba makwar kendo watiyo gi jotelo duto mane community. Wan gi disaster committees e community kacha, wan gi chiefe, wan gi admin, to yudo ka seche miwacho ne piyo konyo ohinyo ji. Yes. Ntiere jok ma piyo hinyo to ntie jok ma piyo hinyore saidi ma dwaro no kony mapiyo kaka nyalore. Piyo turo wa waduto. Piyo turo waduto. Justus ni bet berberi. Kony bende ok ntiere moromo. Yes. Wacho ni to kony man ntiere ni ere ng'at ma kony ni nyalo dhi ne kendo dhi konyo yo makare kata piyo turo waduto. Koro watimo gimiluongo community dialogue and identification mar the needy community. Koro kache miyudo ka koro jopiny wacho ni Justus pi noturo lakini en pi ok oture kaka Nyamwalo. Iwinjo? Koro Nyamwalo pi noturo modar modhi odak e skul, koro Nyamwalo ni bende jaode onge, Nyamwalo en chiliel. Iyudo ka koro ne waneno gik ma iluongo ni vulnerability index mwachop kama ng'at manigi chandruok cha kore ma bende identified mondo konye. Lakini dwaherno wakony ji duto, to kony bende ok nyal bedo mang'eny makonyo ji duto, to watemo mana mondo wakony jogo ma ok onyalo seche ma midhiero kama otimore mondo ok giyud chandruok maduong' ahinya. Then penjo mabe oganda jo Kenya penjre ga ni to nede go tundo gi yath gi whatever thing you are calling it mumiyo ga gi unto ngamiyo gi wan kaka msalaba makwar wan wakwayo kony kuom jogo manyalo mondo konywa. Waluongo ni well wishers. Okay. Kata interested donors. Koro ntie moko ma wandiko gimiluongo ni proposal. Kodhi ne waseneno biro. Ma ne wasenene dweche maiga moweni. Ne wasenene dweche 3 mokalo. To iga ka ne chakre nwa loso gimiluongo ni preparedness contingency plan, ka nwa nanone to iga mokalo nohinyo machalo nade to iga ni onyalo bedo nade. Koro nwaikore mwachako kwayo kony chon ne jogo mwang'isogi ni kumiwa gigi e seche mowinjore to wanyalo bedo gi konyo jopiny ma ok wakawo seche mang'eny. Koro yudo kaka jo migawo mane watiyogo kaka USAID, UNICEF, Ministry of Health, ki other national partner societies nowinjo ko ywaknwa ni motimo gimiluongo ni prepositioning. Emomiyo neno ka wach notimore to jo msalaba makwar nokwongo ringo matek mondo odhi okony jopiny ma ji penjo ni to gigi ne gigolo kanye. To ne ging'eyo ni kodhi ni biro en mana ikruok e yo makare kano bende nwago mbaka gi jo community kwang'eyo ni gini nyalo biro mondo wang'i kaka wanyalo konyo. And then report sani yango ni jo Kenya Meteorological Department wacho ni koth dhi chwe kawuono. Ne giwacho ni kodhi ni dhi chwe nyaka kiny. Exactly. That is tomorrow Tuesday. Prediction margi mandalo 7 ne giwacho ni wadhi yudo koth mang'eny e wik mokalo ni nyaka kiny. Kasto kendo gidhi chak gigolo prediction machielo. Koro wan kaka oganda mar Luo pod wan gi koth kendo koth medo chwe Rift Valley, kuonde kaka Nandi, kuonde kaka Kericho. Koro magi e koth ma bende hinyowa mwalo
kabonyo kanyagwalini. Ahinya to e bombe wa ahinya Kisumu ka to kwane ka un ga chiedh nade ahinya to gwenge wa masa moro low pek gi e masa moro tabu di bedie koso ok dwa buon. Ok wanyalo wacho ni wanyalo rule out. Ni neno gima notimore Nairobi. Exactly. Miluongo ne storm waters. To en yo makare nwach aseneno ka jo municipality gi jo city management temo ywero kuonde ma pi kale Drainage. drainages. Yes, magi ng'ise ne giseneno ka gini nyalo bedo chandruok kendo gitemo ka okang' mokwongo ka kodhno pok ochwe kaka timre nade kaka winjore mondo pigni kobiro to kalo to ka preparedness gi cleaning of the drainages ok nyal bet to kata wan e boma ka kodhi nyalo chapo ni neno gimotimore Polivi pi moa malo rengo ka dok ocha. Polivi has a problem. Nwach pi en ana wach ma drainage. Nwach pi koa malo to pi nyaka ring ka dok mwalo. Koro nyaka yud ni to pigni imiyo nafas mondo kali oringo dhie e river Nyamasani. Nawinjo ka ng'ato nowacho ni jaod bura mono wacho ni Nairobi ni kama no bedo located kama rach. Should it be the same case with Kisumu Polytechnic? Mago kora wene jo city planning gi jolony. An gima ng'eyo ni kiwene pi kamonego lo to kochapi. Kiwene wang'e monego lu ma ji ong'eyo maber ni mae kama pigni lo to kochapi. To kidhi tugo kodi ni dino ne to obro biro kendo obro muomi kati keto msingi machalo nade. Magi gik manyiso waneno. Manyiso ni samoro jopiny tugo kode kok ging'eyo. What do I mean? Human activities, the same thing. Taka mwawito awea koni kod kocha. What's your take on that? Thothne kiyudo drainages kete kaka kinano kiywero gi tiyudo ka wan gi a lot of plastic. Gik ma wane mabolo gi. Wane mabolo gi koro pi kao to ywero to dhi dino kacha cha. Koro nyaka wakao personal responsibility. Wacho ni nyaka wang'e ni to mondo mi wageng' muomruok mar pi Morris. Samoro alwora be nyaka waket ni warito. Kila ng'ato nyaka ng'e alwora mare. Kendo nyaka wa ensure ni wabedo responsible wito uchafu ma wan go how we dispose. Manyalo kelo wach mar chandruok mwaneno sani ni. Sani no kapod nichane bura moro mar county ma nicho obagi kiwacho wach mar pio ulani. Tachiel kuom jogo wacho ni sani yudo kata ntiere jok ma wuotho gi kikombe ma uso urungi to yudo ka kombe nini kisemadhe ikete kanye. That's the big question. Koro wacho ni koro nyaka wang'e ni to kwatiyo gi disposable cups gi be en gima nyalo decompose mapiyo mokaw ndalo mang'eny. Koro magi gin gik ma nyaka jolony ng'i gigi mondo mi wabed gi paro maliw mondo kik wabed gi chandruok e higa mabiro. Un kaka Red Cross bade ni erima Nyanza. That's how you call it. Western Circuit or what? Iluongo ne West Kenya region. West Kenya region. Uikru machal nade ne kuonde ma samoro weatherman osewacho ni koth biro bire kendo biro murore. Un kod ikruok mar arieya koso un gi nyao? Adwa wacho ni waikore. Waikore ne wach en gima ne waseneno. Emomiyo wakwayo mana ni ji nyaka bi kanyakla mondo wa ensure ni wabedo gi coordinated response. Masani watime e yo makare, watiyo machiegni gi sirikal mamalo, sirikal mar county mondo wa ensure ni jok mohinyore e moyudo kony e yo makare. Wan gi jogo manyicha bende wamiyo tiegruok mopogore opogore e ikruok mar pio ulani. Yes. Koro wan kaka jo West Kenya region kaka kar seche mawuoye kodi ni wan gi nyalo mar chiwo gimiluongo ni food item ne jogo ma oyudo chandruok. Wakwayo mana ni chiemo manyalo bedo ni nigi tabu no chiemo waonge go to ma koro wawene sirikal mar county gi sirikal mamalo mondo gin bende gidonje mondo gichiw kony no kaluwore gi mandate margi mano migi gi sirikal.
En kanyo saa 3 e wang'e okinyi ma kawuono nyakoro mga jwang' Migosi Maurice nitie ote machuok ma bende donjo kaendi. Nitie jomoko ma bende luwo chenro ni e bwo migawo moro maluongre ni Greenhorns Consultancy Services. Giwacho ni giyudi e yonero makare kendo giwinjo puonj kendo gibede giketo ikruok ma biro neno ni alwora oriti. Wacho ni adier otese kod okombe miwitogi ema samoro dino kuond monego bed ni pi kaloe. And then Jalang'o Otieno kantie Wich Lombich wacho ni oyudi e yo makare, omor kod chenro kendo oyudo puonj e yonero makare. Mori sinde mamanyo ripode mamoko maber samoro osewuok kaendi. Ang'o minyalo wato mantie kindu kod sirikand counties mopogore? Iwacho ni gisani tumenyo wengeu e Migori, Homa Bay, Kisumu kod part of Kakamega. Parts mage ma Kakamega masani bedo affected to erika kutiye tich achiel kod sirikand county mar neno ni ngima japiny ober. Erokamano nya jodong Justus. Ka nwayudo prediction mar koth, nowacho ni counties ochiko area ma Nyanza gi Western Kenya ma wachung'ne, counties gi te ne dhi yudo koth maber. Kendo iyudo ka county ma Kakamega, Vihiga, Kisii, Nyamira ne pi ok nyal daro ji, lakini ne ni ka koth ochwe mang'eny to yot mar lo ne nyalo miyo gimiluongo ni mudslide timre. Koro magi yudo ka ne en gik ma koro donjo counties ka wamiyo gi puonj sana jogo modak e wi got malo. Counties kaka Migori, Homa Bay, Kisumu, Busia, kendo ne wamiyo puonj ni jogo modak e alwora ma pi, modak kuonde kaka jomodak e alwora ma pi, kaka yudo ka jomodak e Nyamasaria, Kabonyo, Kanyagwal, jomodak ka puothe. Kabonyo Kanyagwal should be Ombaka or different regions. Mago Ombaka. Koro yudo ka magi ne gin kuonde wacho ni pi kobiro to na aoche gi ko opong' mong'ok oko to ne nyalo hinyogi. Koro magi gin gigo mane osemi jopiny information in good time. Kendo wang'ni awacho ni jok ma chiwo forecast, gichiwo forecast maler kendo makare ma prediction margi ni malo. Koro sasa mwayudo ote ainagi to wakawgi e yo motegno kendo walu kaka giwachonwa ni mondo watim. To wan kaka migawo mar Msalaba Makwar watiyo gi national government, county government gi other partners. Gimomiyo watimo kama en ni mondo wa ensure ni wabuild gimiluongo ni synergy mondo wabed gi effective response e konyo jopiny. Niwach adiera king'iyo chutho gimwatemo konyo en communities manie chandruok. Onge ng'ama nigi communities gin achiel. Koro nyaka wa make sure ni wa reach gi mok wakelo fatigue ni kinjo Red Cross ni ka, kinjo county ni ka, kinjo national government ni ka, kinjo World Vision ni ka, kinjo plan ni ka, kinjo UNICEF ni ka. Koro kwadhi kaka team twatimo gimiluongo ni holistic assessment, holistic approach. Koro yudo ka konyogi bedo yo makare because watimo gimiluongo ni multi-coordinated needs assessment. Victor Marcia wacho ni amosi ni good morning to penjo ni to esiachoko ni Oxbow Lake wa mar Lake Kanyaboli ni samoro ja mukoga genge ne kendo hinyo oganda wa koni buchope. Siaya wantiere kendo wategno kendo waseketo kenge duto Siaya. Gimwang'eyo ne wa Kanyaboli kanyo wan gi very strong team, especially in Bondo and in Siaya. Makantiere gimidwaro ni mondo konjo piny ma pi mar oula ni ochapo ji kendo kata aoro ng'oko komodaro ji, wabro chopo kono kaka dwarore. Erokamano. Then Bwana Morbe luonge ni MC Goigoi owacho ni anto antie gwenge gi mag Rongo town koni to wanwa kwe waonge wach moro amora. Rongo cha berga otingre gi malo? Rongo tingore gi malo. Erokamano. And then wantie kod Millicent, Jaota Millicent kawuok Meru Panda mosna jatelo wayudo puonj kaka onego bed ni wadak kendo waritore e kinde gi eki ma koth chwe. Aparo gi duto gin mano oganda go eko mosebedo kadhi nyime kendo yudo puonj kod otego eko ma bende dhi nyime. Nyakoro mga jwang' ka intie kod penjo
kod ote moro amora par ni nyalo chwalonwa mondo mi wami Migosi Morris kapok saa biro ma wawang'. Ng'echno ka saa ringo dhi matek kabisa. Dakika osekalo kanya 6 bang' saa 3 Onyango neri ma kawuono nyakora mga jwang'. Morris, usepango mapsu kendo useiko kendo useketo sliver kendo uikru ne tich maket kod ma mondo mi ukony oganda jo Kenya. Awinjo kiwacho ni Nyando sama sani koro krach ahinya, nitie daek moro manoketi kendo konyo oganda. King'iyo higa mar 2024-2025 higani, jomo odak e geng aora Nyando gidok piny. Tie kamoro ni Panadol kata ma pija lak ganya kaka polisi ya kocha. What would you say on that? Tano osewinjo wach kendo gi respond. Panadol to kata nyoro ka pi nochapo ji, Panadol pi nochapo kendo. Ka river Nyando nong'ok oko. To gima paro ne jo Panadol gong'eyo ni pigni obiro to kendo odok e yo mapiyo. Koro en gima wapuonjogi apuonja ni gibed ka ging'eyo ni seche ma pi obiro mang'eny to kik githor bedo kacha. Giai ber ka pi odok chien to ginyalo dok mbele gi tijegi. Niwach iyudo ka area no thothne bende en area ma ji time ohala. Yes. Koro seche moko yudo kuma alternative place gi dho ngere ma ginyalo dhi giyude kama gitime kama nyalo bedo maonge. But yudo ka ikruok kendo ng'eyo nitiere niwach seche ma Nyando dhi ka gima pong' ong'iso ranyisi mare. Ok en gima biro En gi science. En gi science, ong'isi ranyisi mare kendo gineno ka girange seche ma koro ng'ok bende ging'eyo ni koro chiegni ng'ok. Koro en gima jopiny nigi ng'eyo kaka situation obedoga. Emomiyo ka nakalo kuno chieng' Jumamos, chieng' Jumapil, naneno ka gin gi coping mechanism, but Panadol area nobedo affected gi floods as well. Ijaneno kaka bende piny tino lony. Samoro an kata mathuru aseme tanene social media ni koto biro. Koro maga paro ne gin alas monego bed ni kineno kata ng'ato wacho to kik ikaw ni mago mana weche ma ji fuong'a. Kech nawinjo ka ng'ato wacho dakika matin to kang'iyo my connections taneno ka osemo madier. Seme be nitie kuond ma samoro bedo ga affected koso seme lang'o to gineno sawa? Seme nitie kuonde ma bedo affected, especially the kuonde ma waluongo ni swampy areas. Ma ka koth ochwe matek tiyudo ka koro kaka pigni ring mapiyo tamore, lakini ok ohinyore ahinya kaka joka Bonyo hinyore. Parts of Nyakach? Nyakach, kidhi Nyakach North, Nyakach West, kuonde go nigi chandruok mar pi kabisa. Gwenge go eko mag Sango. Sango Rota, iyudo ka jo Homa Bay notemo goyo ndiri e river Miriu. Koro iyudo ka jo Kisumo ne be tok otieko kuma ne gichako. Koro mani pi manobiro hinyo jo Sango Rota. Flow back. Nodhi moko kona moduogo hinyo jo kor gweng' ma West Nyakach. Koro emomineno ka gavana marwa, His Excellency Professor Anyang' Nyong'o nokwayo jatend piny ni mondo koyie to tiek ne gero daik cha mondo pigno kobiro to kik hinyo piny kaka nyicho hinyogi higani. Mondo geng'e kod kanyo. Kamano. Erokamano ahinya Migosi Morris. Penjona ma debed ni odong' en ni to e kinde ma koro dhano osehinyore kendo oseturgi kod pi. Sana king'iyo joma nitie West Nyakach eko yo Sango Rota kaendi, wechegi mag yuto bedo ga ni chalo ga nade? Adiera seche ma yudo ka pi obedo mang'eny. Penjo ma mos kuom ng'ari, penjo man nikech anya paro ni ndiye Zaia ma samoro nwawuotho kodu kendo nwaneno ka samoro Red Cross itudruok kod migepe moko ne ujologi kod weche mag yuto moko mathin. Ng'ato sijui odhi chiero yie moro nobarore, ng'ato ng'ama ne wang'o rech cha to yudo jiko moro molose lony manyasani. Weche mag yuto chalo nade to be pod un kod capacity ni mondo mi ures jowa? Sani iyudo ka e cycle ma disaster wan gimiluongo ni preparedness, response, recovery and rehabilitation. Preparedness, response, recovery and rehabilitation. Yes. Koro nitiere activities mitime okang' kokang' mar the circle ma disaster kotimore. Koro iyudo ka sani wan e response.
iyudo ka ne wasetimo preparedness miyudo ka watimo trainings mopogore opogore. Yes. But koro wane response. Koro iyudo ka wasedonje response ka koro gini dok chien to wadhi donje recovery. Koro kwa donje recovery koro mwacho ni to jogi mane kuonde mane giyute ka yudo ka livelihood mar jo kethore ne gin jopur. Yudo ka seche moko dhok mane en go pi ywero, yie mane en go pi oketho, ohala mane en go. Koro seche mwatimo recovery gi koro mwatemo ng'eyo ni to ere kaka wanyalo duoko jogi kuonde ma nyicha gintiere. Koro kochopo seche ma kamagi to wabiro temo kendo wakwayo kony ne jogo matiyo machiegni kodwa mondo wami jogo ma nyicha ohinyore mondo odog e ngima ma nyicha gintiere mondo gidhi mbele ka gikonyore e yo achiel kata machielo. Erokamano Nyaya Maurice, kendo dhano puoyo malich mokalo tich musebedo kutimo mar neno ni uting'o ngima oganda malo, ahinya to kotenore koda midhiero goeko mag pi mabende osebedo kata uro oganda gibed masira goeko. Kaka nilero telo mokwongo ni samoro ok gin mana masira kende mag pige ma urakrego, urakru kod masira mag wang' apaya, masira mag mach, ute moruombre piny, e kinde moko mathoth mabende ugonegi atho oganda, kendo uneno ni onyalo resgi kotenore koda midhiero maket kod mago. Thuolo ema dima wawang'wa Migosi Maurice, to ang'e ni sa jomatindo wacho ni weche ng'eny. Sa ema samoro nyalo bedo ni chuok, weche to nyalo bedo ni ng'eny nikech kata sama wuoyo kod ni ang'e ni nitie plan monego bed ni riembo koni kod kocha. Wach ni minyalo kono oganda jo Kanyanam kowatieko, kendo kaka un jo Red Cross unyalo singone ni wikru motegno machal nade, to wach ni ne oganda, specifically mentioning where they are coming from, what would you want to tell them deeply from the bottom of your heart? Gima daher nyiso oganda maluwo Jaduong' Justus en ni jogo mang'iyo kaka lokruok mar yamo e kor dwasi konwa ni koth pod nitie. Nyiso ni nyaka wabed motang' kendo nyaka walos gikwa kwa ng'eyo ni kodhni pod nitie, to odhi bedo kodwa nyaka dwe mar 4. To wabro bedo kwachwalo ote sa asaya mochiwnwa report gi lokruok kendo ka koth bro chwe ne jowa modak alwora gi. Koro kuyudo report, gima nyaka utim en mana ni kik utem kalo pi man malo. Ka aora opong' kik item ni yore. Jogo ma riembo matokni e ndara nyaka wang'e ni to jowetewa ma bende tiyo gi ndara ni wabed motang' kwa riembo matokni gi. Jok madakalo daraja ka daraja opong' nyaka wawene thuolo daraja odog chien. To wan kaka migao, wan wabro chung' kod jopiny kwatemo tiyo kanyakla mondo wang'e ni jopiny oyudo kony e yo mapiyo kendo e yo makare kwatiyo gi jotendwa duto ma tiyonwa kuonde kendo offices mopogore opogore. Erokamano. Nyakoro mogi dakika en kanya 13 bang' saa 3 okinyi nyeri ma kawuono gi kanyo be mwachopogo gike twak mabende wabedo godo kod achiel kuom jodito migao mok mar piny owacho mano the Kenya Red Cross, kane wawinjo puonj kanyakla koda ikruok mabende wanyalo keto creating awareness kendo nyiso oganda ni ma timore, koro wachiedhe nade e weche go mopogore opogore monjore wachiedhe mondo kik wawit ngima, kik wawit mwandu mopogore opogore e nyato kinde ni eri mabende koth mburore. Un mabende untie bombe mopogore opogore, ibedo ng'at motang', kik iwach ni ka wachikre ga pile koro nyala kalo kineno ka pi biro to kik ing'ad kama pi kale no. Samoro ka isebelo be gimoro mabe loko paro, kokidonjo wacho ni an ang'e ka tikalakala, ng'ato ni owito ngima ne gwengwe kuma kawash ok dwa gomb ni dhano dhi nyime kod wito ngimagi kotenore koda weche gweko mwanyalo geng'o. Yawa modak e gwengwe kuma ka puothe mwalo odunga watimo mos, to wageno ni ubro yudo kanyo ne romo oting're gi malo mabende unyalo chope kuonde dak mongore boma ni ma Kisumu, Obunga be pinye nitie, odiochieng' midhiambo manyoro Manyata. Wakwaya ni Elduond Red Cross ni kuyie to bed kun moting're gi malo to ginyalo go report kapo ni gineno gimoro, to ginyalo go report. Bentie lai koso pok uyawe pod lore matin lai nitie, ng'ato nyalo go report kapo ni oneno gimoro, samoro nene iro tieno to ok ong'e gima notim. Report nitiere minyalo go kendo wasebedo kwachiwe makmana kemia dakika matin. Ami thuolo kinde ma Migosi Maurice Anyango manyo lai mag tudruok mondo mi adwa no wuok kaka oganda jo Kanyanam
oseyudo kanyo no ero ma bende ginyalo goye report kotenore koda midhiero Nyakon Mogojwang' ma samoro nyalo gore kuom gima piyo piyo kan rangane be nitiere ote achiel ariyo adek ma samoro oselwar kaendi Nyakon Mogojwang' ka dhano mantie ka gin mana mago ma bende koro puoyo malich mokalo chenro ka giwacho ni osebedo ka ber abera kendo yom malich mokalo. Yude? Ayude jatend. Koro oganda ka dwa go report. Oganda ka dwa go report to wan gi toll free line. Toll free line ma iso ni ok chule. Ok chule. En 1199. 1199. Apar gachiel ochiko chiko. Ma en simo mimako seche 24. Kendo entiere kama iluongo ni Emergency Operation Center ma marwa ma Nairobi. Okay. Koro ka giseyude to gitudre kodwa kendo ging'eyo ofisa mane man kanye tikeni midwoko e yo makare. Iwacho ni ka piyo monja mwalo aero to asebet e wi yien to pod an gi simba. Anyalo go aga namba no. Aga namba no. To joka tuda kodi. Tudo akodi. Officers man standby. Ma nokonyo higa ma 2024. Ng'at mane wadhi konyo mane omok e wi ot. Almost ndalo ariyo. Nogo simo mondo wakawo kalapapla madhi uyudhego. Koro ma en namba matiyo kendo namba ma en man 24 hours. Nyakon Mogojwang' par ni en 1199 apar gachiel ochiko chiko inyalo goyo kapo ni madhiero masira moro amora monji kata kineno ka masira moro makoch mar wang' apaya otimre kama to no ka ji hinyre ng'ama chop mondo mi ores gi onge nyalo ywayo mondo mi oganda yud resruok. Kendo duto wawacho ni wantie kan kechun kanyo to wan kan kechun tie kanyo Nyakon Mogojwang' kwariwo lwetwa to wabedo oganda goeko manyalo konyo. Omiyo kendo duto wan wawacho ni machiegni pacho mae odwa wanyalo kuodhe wechewa wanyalo wacho achiel ariyo adek gi kanyo ema chopo gi giko ma twak maket kod maendi kanyakla koda Migosi Morris wakawo yo machop kwaduogo to wang'iyo ni to reporters magwe counties duto to luwo weche maket kod mage gi mantie ma piny oriyogo kata ma piny orugo kinyi maket kod maluonga ni Justice Adoyo Awuot Seme Mato Kala TV. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod sulwe mokinyi. Ka bende sulwe mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha.